Oyaore nyako Ramogi ma en chenro kaka wanene okinyi makawuono tarik 14 mar dwe mar 10 higa mar 2024. Warwakni machiegni iwinjo kanyo kaka wasenge komo kuom thuon weche mabende wabiro ng'iyo kawuono wamor ahinya. To kata kamano akaw thuolo mar timo mos makende ni obet wachako molewo matin. Kata kamano mano ok mon wadhi nyime kod chenro ni okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiyowa mar bedo piny kineno Ramogi TV kata kiwinjo Ramogi Radio samoro ne safar to chenro maka wanene okonego beni kuro bai. Amor ahinya ni jowetena osechopo ka kendo bang' kinde mano kende amiyo gi mana thuolo mondo mimi gimose na jopiny okinyi makawuono chenro ni mar kaka wanene. Achak kod gavana oyawore nya Victor. Nyasaye riti maber. Uturita maber. Erokamano. Ano ka wachio. Erokamano. Ano ka komachielo kocha. Komachielo kocha ano ka nyarawila laketar. Angeni kure mchema. Laketar kapamba. Angeni kure mchema. Ase monje gokinyi. Koro ngene tar mar lake. Ngene nyaka rawe bat. Mano bende kaka kaen. Amosi ko Ramogi kamoro moro magichiwe Victor. Okinyi masani en okinyi maber ma Nyasaye omiyo mondo wabed mangima. Ing'eyo ni weche thoth tie jogo ma oyawo piny gi weche mang'eny but wako ne gima nawi mar Nyasaye ka ogeno ni ruoth biro medo tayowa. Kamano Victor. Erokamano ya nyarawila oyawore nya bi mose ni kwa Ramogi oyawore nya Fred mose ni kwa Ramogi mokongo go ne Nyasaye erokamano. Norito wa kendo juma mokadho watieko maber kendo wachako higa manyien to gimbe pile kaka gichio kodwa mondo watwak wagonegi erokamano week mokadho cha ne weche thoth to kata week mantiere ni be weche thoth to ahinya ta oro mus makende ne familia mar Prince Jully. Paro ni en gima omako piny te kech nitie kaka nomako ji jok manong'e kata wan joma ne tindo kane wadongo to kani winjo ne ni message mane ntiere manoketo koren mana mus kuom wito ngimane. Nonga ma jathum ma bende piny ngimane ogeno mokalo kaka nyarelo sewache no wende mane otungo ahinya mane omiyo malach mokalo en wende mane otungo kane ipojo godo ganda wach mar kute magayaki. Ng'eni ndalo no ji noluoro kata kane ng'iyo gik mane igore e hospital kane dhiye ni kete e yo moro mane bogo chunyo ganda kero boganda. To kata kamano iwacho ni wanyalo tiyo gi art kaka yo mar chwalo ote kata music kaka yo mar chwalo ote ma Princess Judo won notimo kendo ne waneno kaka wende gene ochalo. Wawinja nena kaka kapok amiyo Fred thuolo winja nena kaka wuode nyocha oloso ka loro kod wach matho mar min mare. Chakre mama bedo matuo nosebedo matuo before ne tiende moro rame to muonyo yedhe moko mag pain relievers gi to dhi perform aparo joma nosebedo ka nene nyalo neno ka nen ga gi tiende moro mane lit. Little did we know ni nen gi like kidney failure. Hospital bills are heavy. Dialysis is not a cheap. Okay, ngima yot kama kaka gisani. Koro wanyalo mana kwayo ni leadership marwa obedi kata governors wa Kamaro Chila yako and our able MP Honorable Wasara and leadership. I mean, Princess Jully was an international figure. And I will greatly remember her with the Dunia Mbaya song that she did some time back that became a very popular song among the people that was so much educative to the people and made people change their way of life. Omiyo min boy lit na kaparo kaka chon min boy ne wero Jully. Umaya Jully na ngoya. Waduoko erokamano ne jothum wetene kaka Dola Kabari manyo obiro nyaka hospital monene. Waduoko erokamano ne osiepene kaka Dori Nyaro Kumugene kod media fraternity. Twak mar mogik notimo gi Solomon Tito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa kata kamano osewewa a very rich legacy ne oganda jo Kenya gi jo Kenya mangima kendo no kanyo ka jotelo across the region ne oro ote mag lit gi kwene familia mar Fred. Victor ambe yie mondo achiw ote maga lit gi kuyo mana kaka nyarawila bende osewacho. Ne family
anyuola wede kod osiepe te mag Princess Jully. Anyalo paro Victor ka wadongo ka watindo Princess Jully ne otimo gimiluongo ni o revolutionize music industry kata industry mar thum pacho ka aparo ni jok ma odongo tieng ma early late 80s kanyo kabiro late 98 I mean na 90s kabiro ncha ne okene na jathum to ne jathum mane wero thum man gi puonj kiweyo thum manogolo ma hit mar dunia mbaya no wero wende mang'eny to ndalo che nyalo paro Victor kapod ntiere cassette ma ine mane mirudo gi kalam kama tido thum ma samoro Panasonic man gi speaker ariyo koni to ne yudo ka kamora mora mani dhi obed liel kamora mora to ne en mana Princess Jully thoth jo thumbe mang'eny oduogo bang'e kata kama koro weri e Jully ne makoro were Jully na taero no oduogo kete ma ne onge thum kama ne nyalo winjo kama dhano budhie ka ok ochak gi thum mar Princess Jully kora paro ni en late to bende kuma chielo wa celebrate jangolo marahuma manyocha ne okelo mor nikech anyalo paro Victor onge entertainment joint mora mora mana kaka sewache mane thum Princess Jully ne nyalo koso mane okogoie kora paro ntiere mor manokelo ntiere puonj manokelo no en thum ma ok winji kata goganda luo kende thume mar dunia mbaya ni winjo ka ni goe KBC ndalo no ni goe kamora mora midhiye gari kamora mora midhiye koro miyo en thum mane oriwo ganda te omiya paro ni seche manyuola wede kod osiepe magi kuyo en kuyo momako piny mangima to Victor gimachielo en ni en thuolo makoro onego bede wang'ini to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo e kindwa nikech inyalo paro jangolo marahuma mane owero lunch time mano Gabriel Omolo yes Gabriel Omolo otho higni matin mokalo to king'iyo Ali mane oduogo thoye nyisi ni ok wariti jothumbewa omiyo mae sani koro condolences ng'eny dhano oro ote makuyo kochakore gi jotelo ma national leaders nyaka jotelo mantiere e grassroots en kinde Victor maparo ni to Princess Jully ni onego ya wang'wa taina jotelo ma wan godo magi kunde makoro kata mana county assemblies nyalo bire gi bill moko magi nyalo ng'iyo to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo ahinya e sector mag thumbe nikech samoro yudo ing'eni thum fame mare kata uma mare ntiere ndalo ma enie peak ntiere ndalo ma enie chunye to ntiere ndalo miyudo ka koro thum dok piny koro ere kaka mana kaka yudo ka oganda wa mantiere majolang'o yudo ka weche mag ng'wech yudo ka gilonyie kendo gidhiye maber yudo ka ntiere tigruok mimiyo gi godo kaka ginyalo invest gi gik mamoko wanyalo ng'iyo ni to oganda wa legends ma wan godo Victor ma en koro thuolo ma wanyalo discuss gik makamagi e county assemblies wa forums ma wan godo nito ere kaka wanyalo banka jogi osemiyo wa uma to sekelo luor machalo kama e kind oganda mondo ng'ini kinde gi mag retirement ere kaka piny kata county assembly nyalo take care of gi ntiere kaka okonego bene iweyo gi makoro ineno gima koro chalo kit tuo kaka nyowude wacho ni koro anyuole ma yware godo kendgi koro mai wanyalo tiyo godo kata wanyalo bedonwa about turn ma ok bed ni jotelo kata oganda nena mako gik sama koro jatelo marahuma kata jathum marahuma kama oyueyo eka koro ote mag condolences biro betie mang'eny ang'o ma wanyalo timo ne jowa kapod gi ngima do betie maberie moloyo aparo ni chien kacha nitiere reforms moko mosebedo ka nitiere arts industry ing'eni kawuono wantiere kod gimoluongo ni CMOs collective markets organizations no, collective music organizations ma bende nyocha wantiere kod Music Cooperative Society of Kenya wan gi Prisk kata bende lwenje moko osebedo ka nitiere mang'eny mokalo but nitiere agulu moro mane oketi ma ute mag fwambo joma gongole public nitiere license moro ma ging'ado to pesa ni dhine e agulu moro to jogi miyo royalties kaluwore koda kaka thumbi ogo mak mani gwenyruok osebedo ka nitiere jotho moko ne wacho ni nayudo siling 15 moko yudo mang'eny molo jowetegi ging'iye na kaka ginyalo reform that gimoluongo ni legal regime mondo jathum ka jathum
one pok mar pesa ne e muinjore. Victor gikanyo ka waweyo ma national nekech king'iyo gima timore national to gini nyaka koro waduoge county level, nyaka koro waduoge e gwenge. Wanyalo ng'iyo ni to oganda mantiere Homa Bay wanere kaka wadwa rito legends ma wan god. Kech Victor king'iyo to Princess Jully nogoyo thum nyaka dakika mogik, kendo ne en miyo maratego, kata doko ni dende chane ne gimidekre matin. To bende inyalo paro ka functions mako mancha ne timore county ma Migori, county ma Homa Bay, ne en miyo maratego. Makata ne tuo samoro ne midekre chande, to ne ido ka thumo goyo nyaka dakika mogik. Ne oken miyo mobedo ka kwecho, kata ka wacho ni konya uru. Thumbe ni ema ni neno nyaka dakika moti pod en gi band ne, kendo duonde samoro tema kata duonde dwarue, to podo wera. Koro en miyo marandiga, omiyo okwanyal ng'iyo gini national level kende mae mo mi winja wacho nto county assemblies ka kuonde ma MCS gintiere paro mage ng'iyo nikech kwa wuoyo kuom nyayo weche mag talent to gin gik miwacha ng'ini sama wuoyo weche mag CBC ni CBC dhi nyayo talent mane ma kokidwa manyo matin ma pok wuok cha kama osewuok ni ok inyal rito mondo mi ng'eni Princess Jully ne inspiration ne joma ng'eny ma samoro yudo ka ntiere kata mane county county level kanyo ntiere kama dhano nyalo dhiye to winjie mana thumbege iwinja onyalo chiwo mentorship ne jothum matin ma koka wuok to yudo ka koyudo konyruok kanyo. Kora paro ni kopogore gi national level man ka kisewacho ni royalties ma yeso samoro ng'ato chul siling 20,000 mok nyal konyo ngima ne higa mangima. Ere kaka gini koro mbaka ni odogi e county level ma wanyalo dhialo to wanyalo ng'iyo kaka wa take care of legends mane kindwa. Kora paro ni wagole national level wakele mwalo to county government nikech magi omenda momigi gi jopiny. En gima kose Twak osetimore county assembly to giketo budget manyalo take care of jok machalo kamagi e ndalo gi ma ka koro ineno ka piny ochomo dhiambo kamano. Rogi nango mo nyalo timo mondo mi wakony jothumbewa kik wabed ni koro wadhialogi sama koro gi nindo kaka koro Princess Jully no nindo ni to timore marach ahinya ni tarik 20 wan gi Mashujaa Day wan gi chik miluongo ni Heroes and Heroines Act e Kenya ka okang'e ni bende okwako nyaka jo thumbewa koso thoth ne ong'eyo mana jong'wech gi jogo adhula gi jo siasa kende kata jothum gi nego nitiere te jok mosemeka mark history mar Kenya. Taparo ni mana gima wacho ni kik wang'i national level ahinya. Counties kae anaparo ni kata sani king'iyo counties tibo yudo ni nitie Ministry of Sports, Culture and Care. Ang'o momiyo gikete agulu moro mar kata sponsor academy mar train jogi nikech yudo ka Prince Jully gi talent nenote odhi godo kadine bede ni nitiere academy moro nitiere jok mane ng'iyo up to her madine bede ni no puonjo mogayo kata kaka ginyalo ndiko thumbegi kata kaka no bet mogini mochopo nyaka kama koro owewa kane podo werno tingeni magi nyalo mana timre ka county owuono recognize ni magi jok ma wantiere godo koro wachako tayo gi kanyo nikech sirikal maduong' to bro mana ng'iyo based on ni kaka ing'eri nade but county to bro ng'e maber ni kaka en county ma Migori magi talanta ma wantiere godo. To en gima lit ahinya ni jogi bedo ga ndalo ma gin gi fame cha gin jok moluor kaka sani Presinda gini tibro yudo ka ndalo ma koro gin e sunset days gi cha to be ji will kodgi mandalo mane gitimo mambe koro miyo sama gin e chuny gi ma gin e pick gi no onego beni sechego ema giyude mentorship capacity building no mondo inyiso gi ni kata ka intiere kan nikech ng'eni thum ka thum nigi season mana kaka jang'wech be nigi season kata wan jofwambo wan gi season nitie ndalo ma ine miweri ine ma ji winji nitie time ma ng'at machielo kendo biro wuok to sama ine michung' kachacha ere kaka inyalo preserve kama intiere cha makata ki exit scene to podi exit gi dignity ni mane intiere godo mane jo piny oluori godo cha mok ni sama koro chopo mama siro makika kasante neno ka koro sani jite olore jite koro nongi Prince Jully jite koro nongi gima notimo tibro yudo ni ndalo mano tuono to onge ng'ama nonge kata no tuono inen kora paro ni mane gimonego beni wa change mindset marwa mondo mi wache ni magi e talent ma wantiere godo mae mich momiwa koro mich momiwa gi wanyalo preserve gi nade ka en ja mpira wa preserve nango ka en ja ng'wech en nango ka en ja acting watimo nango ka en ja wer
watimo nang'o. Koro magi gin talents manyaka oket nikech magi makata ka ng'ato biro ineno pinje molony kidhi kamoro tinyisi ni history wa en kama kama wan magi history wa magi jowa pinje molony go nitie nyaka gi programs mag music magi timo magi dhialo thuondegi koro mane kama onego waket magi asset monego beni kata counties wacho ni koro wan mae kaka wa build culture gi asset wa ma Prince Jully ni kata ka koro no dhi to konego beni koro kaka koro wewa no koro wawuoye mare to be kose ike to mare ruma sani ma koro legacy neno onego bede makata ng'ango to biro to ng'eni Prince Jully no wuoka kaka noloko ngima mar ji and especially kaka wacho ni no wuok ndalo mar puonjo ji wach mar kute marayaki sani tinde neno joma wer kata kiwinjo thum iwinjo to kipenjo ni tang'o mowero tikia gima thum no wacho but joma chon ting'eni thum ne en message nitiere kaka ne wuoyo gi japiny kendo ne nitiere kaka no inspire change policy nitiere kaka no puonjo japiny koro apani magi gik manyaka counties kama gintiere budget magiketo cha assembly mana kaka wasewacho nyaka ging'i ni to ginyalo konyo nade wabunge wa kama gintie pile wasebet kwa wuoyo wach mar talent gi sama iyudo ka jang'wech otho kata gine mijo kwacho ni security gine chal nade dak ginche chal nade ngima gine chal nade ang'o momiyo wan reactive wanyalo bedo wanyalo keto preventive mwawachi ni to wanyalo bedo nade ma jowa gidong gi dignity gi cha nyaka gi exit the scene wach mangima mokalo nyaka wa domesticate chike ma national gi mondo konywa nene rito mwandu ma wan go gi nyadhi wa kaka oganda mar konyo thuondi mekwa e kidienje mopogore opogore bedo jo thumbe jo ng'wech sama koro idhialo gi malo wan be mwalo ka wan gi aput moro matin modhialoge go mondo gimegi dage ngima moro maromre kod nyinge mane gimiyo counties mekwa bedo godo kinde mokalo chien wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' ma timore kinde bende weche osebedo ka nitiere ni kamoro benga bende dhi ka gima rumo kata kamano dwaro osebedo ka nitiere mar chiero ngolo mag benga ung'eyo ni benga en achiel kuom ngolo mane ong'e godo oganda luo kuom mano Dr. Sito Kalegene joma pod nitiere nyaka kawuono Paul Roma Jasolo Tom Kodiogini Maurice Jarabare en kinde mowinjore mar mondo mi wane ni to wanyalo konyore yo machalo nade MCS mekwa kaka joweto osewacho wan kod un kod ting wan bende kaka od fwambo wasebedo kwa miyo jopiny platform mar ng'eyo jotumbegi mai momiyo Kafaya nyawadwa nyocha obedo kod Princess Jully kapok ne midekre onure kamano kaachiel kod Adori Nyaro Kumu nyar Magdalena HSC mabende ego kod mbaka kaloro kod weche mag ngimane kaka jathum kao kamano obongo nyaka laga Nyasach kwe obed kod familia mare mos makende ne familia mare pole sana Nyasao ket chuny jathum kama okwe juma mokalo chien piny Kenya nobedo kod weche mamoko makakor kacha weche manokiko it ka bunge mar piny Kenya nago ombulu mar thichoko jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma timore kata obedo ni doho mar piny Kenya ka nyocha obedo kod buche moko mane onywand kanyakla mane dwa chungo chenro mar thichoko Rigathi Gachagua kata kamano Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro loso odiochieng' mano manyoro ka en owacho ni weche te owene Jehova Nyasaye to jopiny manoyiere e pod nyaka chunga kode motegno mae kaka Rigijino loso nyoro ka ne gwenge mag Embu County ma ndalo manok kende bang' kanyocha National Assembly othiche oko ale yote ambayo inaendelea Kenya msijali si ndio si iko Mungu mbinguni binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni muendelee kutuombea muendelee kuombea nchi yetu sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu si ndio sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution the rule of law and always make sure that the will of the people is sovereign. Perspective ya ile itatokea nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Owacho kanyine ngigene jong'ad bura judges biro luwo dwaro mar katiba kata kamano ni duoko nyalo biro yo mora mora inyalo tere dala kata nyalo dong' e office to kata kamano okwayo kwe makende mondo bedie kod oganda jo Kenya wach ni kodhi bunge ma Senate geno bed nitie ni Rigiji nyalo tony
Kose no wachne kaka Fred no wacho juma mokalo chini the die is cast. Dina bed senator to dina duoko. No, kakipime kako chalo. Ingeni koro sani mokoro wacho ni koro sani kodhi e trial house. Ingeni mar National Assembly cha. Nyocha en introduction chal kaka county assembly. Ma ukelo charges to ugo kora dichiel to kadho. To ukelo kore senate. Ma koro senate koro dhi ng'iyo charges gi achiel kachiel. To ng'iyo ni to be omit the threshold. Ka ginyalo substantiate kata ok ginyal substantiate. Koro aparo ni ma ichuny wache. Lakini king'iyo, read mood, iwacho ga ni mood of the house. Taparo no sede. To mano to mana kaka wanene. To kama wacho no bire flow of the house to wabro neno. Nikech ing'eni gima nyocha wanene National Assembly cha. Any charges no kel. Move notemo lero gimomiyo nokelo charges 11. To kata second be notemo dayo wachni ko wacho ni mae gimomiyo support. To ng'eny wajumbe nodogo introduce kendo weche moko. Mani neno kata wach mar kaka nomayo nyithi kiye mwandu mane owadgi Nderitu Gachagua manosenindo nokaw. Ni neno ka wacho nobiro kata mar ng'ama nyomayo John Was mane former physical planning director mane wacho be nino kaw lope JKIA. Koro yudo kaka be neno ka wajumbe moko be nowacho ni kaka wuoyo gi wajumbe mamon ok ber, nitie weche mosebet ko otiyo godo ma ok ber. Koro yudo ka nitie kaka mirima nobete e ot mar National Assembly makoro wakia kamago be biro tima ng'owa biro bire Senate. Ting'eni kae Senate kae kanineno nitie ochiw ndalo 2 ma kesi ni biro winje manyiso tarik 16 gi tarik 17. Nitie gimitimo gani preliminary objections. Koro kae jok mokelo mashtaka nyalo wacho ni ntiere kaka wadwa amend mashtaka ni wamed moko. To kachacha jok moko dwa be nyalo wacho ni mashtaka mukelo ge ma kokumiyo waduoko mar kako dwa prosecute to gole uru. Koro nyalo yudo ka case mabiro finally Senate maybe kata kaka ginyalo craft charges go nyalo wuok from 11 go to dog matin. Kata gidong 11 go. Bro depend gi kaka giwinjore kapok keso timang'owa ochakore. Koro nitie mang'eny madhi timre momini jokacho ni my trial house. Ting'eni kata kawuono saa 10 clerk ma National Assembly diromo gi clerk ma Senate. Mondo koro miye particulars. Ineno barua mancho ndiko cha. Barua manchi neno kanoncho ndiko ticha bicha. Ne nitiere gi gik mano list 26. Koro magi ne nitiere nyaka Hansard, ne nitiere nyaka order paper, ne nitiere nyaka charges, ne nitiere affidavits manobedo attached, ne nitiere document, ne nitiere public participation. Koro magi te nitiere kaka kori bro chiwa ng'owa, koro handing over officially ne Senate. Koro Senate be team gi temo mineno konego be nigi bedo gi kamkunji kawuono magidhi gimilongo ni ground rules. Giwinjire chike moko madhi tayo twagno. Chike madhi tayo twagno. Koro kanye magimbe gibiro ng'iyo evidence mobed adduced. To giwacho ni to koro wachim nang'o nikech ing'eni week mokadho motion no nyocho kel mane gidwaro ni mondo either case ni obed had through select committee. Kata mondo timang'o kete plenary. Tineno ka select committee no flop nikech ka Aaron Cheriot no kelo motion no to Nairobi Senator Edwin Sifuna manonego beni second not amore. To pile kiseneno kata impeachments ma governor gi deputy governor mose bire Senate nitie gimoro magisebet ka giwacho ni select committee mar ji 11 ni can be compromised. Koro gidwaro ni ot mzima mondo timang'o pronounce themselves e wachni. Koro plenary ni ema koro wadhi neno nikech mae mokwongo ma wadhi neno ka Senate consider impeachment mar deputy president. Wasebet mana ka waneno ka gi consider mar governor kata deputy governor. Koro e chik gi kanitiere mobiro ng'eni gin 11. Yes. Kadi bed ni senators oyudo kata achiel to mano kende oromo thicho oko Rigathi Gachagua. Koro nyaka gimng'i mana ni kata achiel
obro mna wuok oko ka charges gi onge magiyudo kokose kata di kata chiel. To ka nitie mabro yudo kani okose, to mane koro chakruok ne mar timang'o mar wuok e ofis. Mane gima wang'e ni bro timre week mabiro ni. Koro ang'e ni embe nichi winjo kiwacho ni noseketo battery mar okili mang'eny ma mondo timang'owa odhi okonye gi kes neni. To sirikal be bade bori. Ng'e ni gibi beda ka nikech kata ka William Ruto poko wuoyo, to bed ni poko wuoyo neno. Nigi wach maduong' moingo Dino wuon. Nikech ka Dino wuon ting'e ni iwacho gani an unspoken word is louder than kiwuoyo. Manyiso ni samoko wuoyo no tinyalo neno ni embe samoro ng'atni nitie kaka nothung'e kamoro. Temo mini neno kata lemo mar embu mar SK 34 anniversary. Ni neno kano wach ni nodhi. Makata mjumbe makanyo mama Nyata Gitonga Mukunji no wacho ni William Ruto mane chief guest. To ni neno ko bedo cancelled at the last minute. Makata William Ruto nyoro kane en AIC Milimani ni winjo ko wacho ni diary neno opong'. To ne nyako tim kaka no nyalo loko mondo mino biang'owa elemo ma Milimani ni. Manyiso ni nitiere kaka en be nyaka bede ni no avoid ang'owa jalopne ni nikech nyaka nje chak thicha oko pok giromo. Koro manyiso ni kana prime minister mari Haiti kano biro kan ne okono rigiji no kinene manyiso ni kadine bed ni dino dhi embu te kane gidhiromo mokwongo mane kane gidhiromo mokwongo. Koro aparo ni king'iyo gik madhi timre Senate, aparo ni en a very interesting week. Nikech en history. En gima ing'e ni watemo chikwa. Nitiere kaka watemo chikwa ni. Nitiere kaka nche pok wateme nyaka mwisho. Koro ma ya achiel kuma koro wadwa test ni to impeachment ma deputy president nyalo timre koso ok nya timre. Dibedi ma momiyo Lawrence Mugambi jang'ad bura nyowacho ni gini chief justice nyaka los mana bench manyalo winjo gini nikech nitie kod weche moko matut ma kamoro nyalo set president ne gik mamoko biro ka wang'iyo katiba marwa. Ing'e ni iwacho ka pile ni doho timo interpretation mar chik. Ting'e ni kata kanineno Rigathi Gachagua to kata gi joge kata civil society nitiere jok manosedhie court cases manodhi mar Rigathi Gachagua nyaka ne wach impeachment neni chak gin cases 22 to gite onge kata chiel magitimo ang'o magiyudo order. Manyiso ni doho be wang' ni ong'iyo mowacho ni nitiere separation of powers. Mane bunge osebedo system of impeachment ni. Ing'e ni ki injunct parliament ten sub judice. Nikech manyiso ni idonjorie institution machielo. To mane momineno kata impeachment mar governors ka biro ga to Senate kongo penjo niya to en gima nie doho koso nang'o. Mondo mi ka ene doho to doho kungo tikogo. Ka ene kumwa to wakungo tikode. Nikech impeachment is a political process. Kore momineno ka doho dwani mondo bunge otiek. Political with legal backup. Koro gitiekrego. Ing'e ni kata Senate kama dhi bete sani ilongo ni quasi judicial. En kaka court. Koro gikuong gitim gima gitimo ka gisetieko koka wach koro kata ko bire doho to doho koro temo ng'iyo ni to ang'o manotimo ang'owa manokong'i. To mane ineno ka okili ni kane ineno mbui kata discussion mosebedo nyaka nche gine timre. Nitiere weche mang'eny mawuok mane winjo kata kiwacho ni impeachment ma deputy president okonego be ni dhie doho. Onego be ni kotieko to rum gi kanyo. Ineno. To jok moko be wacho ni what test chikwa, what test the constitution. Onge ng'amo tam any right. Ngech king'iyo chik to wacho ni there is fair trial. Then nitiere be innocent until proven guilty. Koro mano be on that basis ng'ato nyalo wacho ni ti ang'owa e doho. To jok moko be kaka somo katiba be wacho na ang'owa impeachment is a political process. Manyiso ni kosetieke e bunge kanyo to timo ang'owa orumo. Ionge right of recourse. Momineno ka 5 grounds mane Mugambi oro ne chief justice ka. Odwaro ni mondo chief justice oket bench nikech mano be ilongo ni precedent setting. Manyiso ni gimora mora magi pronounce themselves bro bedo a precedent setting based on chik ma watimo ang'owa
ma wantiere. Inya ti kodgi e Kenya kata mana oko mar Kenya. Kata oko mar Kenya. Ni neno kata Maraga gini kano loko yiero mar Uhuru gini 2017. No watch ni it was a president setting. To ni neno ko set president Malawi. Koro en gima yudo ka en ruling misomo kata Med Nasir gini ka ni neno ka argue wach mar Rigathi Gachagua ne ging'iyo ruling mar South Africa. Manyiso ni ntiere ruling mane chal gang'owa gi marwani. Ni neno ndalo mane kiege gini rule mar BBI ne ntiere president mane gi quote mar India. Koro aparo ni en gima once ruling mar court no wuok ten president mana kaka bunge be gima timre sani en president. Erokamano. Governor, gini en gima timore mokwongo sigand piny Kenya e bo katiba mar 2010 ni. En gima ne pok notimore. Senate dhi bedo gi duol. Nyechi wacho joma mokalo chien ni marigi ji oserumo. Okang'eyo ni be loko pachi koso chung'ni no pod odiero kaka en no. Koro kawuono adwa wacho ni kama. Oserumo. Gachagua ema koro timo neno e liel moseiki. To liendo ni okoseiki aika. Joketa bose dhi. Joketa okodhi adhiya, jok mano okelo wanja, mano okelo ema, osebano kombe. Koro en oido ka jok oseiko, eka koro ochoko jok moko matin, ni yawa, ambe adwa wacho kaka nja ng'e marehemu. Adwa wacho kaka nja ng'e mosenindo. Victor, gini oserumo. Gini oserumo to okodwa moro Gachagua ni geno ponitie. Juma mokalo nowacho ni Gachagua dhi dala ma onyalo mana rawi edo to dhi dala maler. Gima miyo dhi dala en ma mana kaka Nyarawila wache, gini en more of a political process than a legal one. Ng'at mane nyalo reso Rigathi Gachagua ne gin ji adi? Ariyo. Na wacho juma mokalo to chaka nuoni. Ng'at mokwongo ne en William Ruto. Mineno koling to tiye buopi. Tije mineno. Ochalo fuko machamo tie yien, tino mana ka yien maukni. Ineno makara rabuone maukni to en gi piny kocha. Koro okoling. Ng'at mar ariyo mane nyalo konye ne en jakom. Raila Odinga. To ka nyocha jakom wuoyo gi KTN juma mokalo, ni winjo gima nowacho kuom Rigathi Gachagua. Nowacho mokwongo ni ne en ochalo masira manotimore ne piny Kenya. Nja no konego bed interview machon. Kata no wache choncha. Yes. En maiga chato gima no wacho cha. Anti-government protest. Yes. Podoko lokore nyaka sani. Kech podoko duogo loko pache ni gima na wacho cha. Kako nene. To jakom bendi winjo koling. Koro embende yene mineno ka ite ukore kama kani neno gima nyotimore Victor. Yene mineno ka ukore to dinta ngoma yuko yene gi piny ka. Koro ibiro mana kaka ncha wacho ni Rigathi Gachagua no chuore gi tonge uwuon. To ntiere makosa manyo Rigathi Gachagua otimo juma mokalo. Ma kanyocha ne okado wacho ni kancho oriek nekech oriek emomiyo en deputy president ka okiriek to kinyal bedo. Mak mana ni dinyocha no orieke ahinya. To nyocha no kotimo makosa manyocho kuongo timo mokwongo. Victor, ka in gi kes moteri e nyim jakoma nyola to kiyanye kapo ting'eni yene mapodo dhi bede kes ni kata mana ruoth ka in gi kesi e nyime to kiyanye Rigathi Gachagua onindo ni kiny dhie e parliament National Assembly to luongo press conference godhiambo to nyiso jopiny niya une mano yiera koro dhano matin moko makinya di e nyimgi ka to kode wadwa na kuonga wachnu gini nikech kana mana nyoro bed no chako nuoe kendo ka en no chako nuoe to kaka iwinjo nueno no soko wajumbe mi oluongo parliament theater of the absurd house theater of the absurd iwinja kama joma wigi ok ler nitie kama joma walo nitie koro kungo lungo gi kama godhiambo mi iwinjo ka gokinyi speaker mar National Assembly Moses Wetangula nyochiwo statement mowacho ni gima nyori Rigathi Gachagua timo godhiambo cha ne makosa to sama no loso kacha Victor ntiere ji ariyo manosiemo
kama koro no ochuore gi tonge wuon mogik kano wuoyo kuom agreement mane Kenya Kwanza ni godo tiwinjo kokuongo wuoyo kuom Ford Kenya ochako wuoyo kuom pa mar kingi Ford Kenya gi amani yes to gi pa mar kingi cha koro Senate kama kinyo dhieni nowacho ni kingi kane negotiate kacha no manyo mana mare kende owuon iwinja ni kingi omanyo mana mare kende owuon to kingi ni ema king speaker mar Senate omanyo mana mare kende owuon koro odhi ochayo wajumbe kama ochako odhi ochayo nyaka speaker margi mi koro kodhi kucho to odhi oyudo ka joka osebedo gi formed opinion ma koro kata gima owacho ing'ene kisechayo jakom mar bura to koro kata gi jo bura mamoko go koro kata gima iwacho kata ber machalo nade to ni iseolo pi mang'ich e gini koro mano ne makosa mokwongo manotimo omiyo gimomiyo gino ne en makosa namba 2 gik manonego wach ka norito dhi wacho e National Assembly on the floor of the house nikech aparo ni Victor kata in gicha nwafuate nwaluwe godiochieng' lakini kogik kama koro Rigathi Gachagua wuoye to nuoyo gik manosewacho nyoro koro kata kaka iwinj gigi manyien onge tibiro to ka sama noloso godhiambo cha ji te ne follow gima nowacho moluwo nyaka dakika mogik koro bang'e kudugo nuo gigi National Assembly tido ka koro nuoyo mana gik manosetimo nade mar ariyo video emano medo gima nodhiyo inye mar ariyo donge nowacho ni puonjre kuom jatende bas koro kama nodhi otimie marach ineno video manodhi ogolo ka odhi okelo video moko kuom gik mane jatende owacho e wi judges gik mane jatende owacho ndalo ka mak mana ni ka ng'ato otemo wacho ni ne jatenda bende nokwalo diel to ne ok ogowe koro an ang'o momiyo ka kwalo diel okungo yie ni karo kwalo diel te nokwalo nikech jatende nokwalo ndalo cha iwinja oyie ni notimo makosa lakini otimo nikech jatende notimo nuoyo makosa nikech ng'ato notimo political environment secheka nopogore mar ariyo jatende notimo gini to mache ne Uhuru Kenyatta kaka no Uhuru Kenyatta nego kad mage nopogore koro mano nyocha ne makosa kaeto idhi yudo ka nochako dhi oelo dugi jatende sama ne otemo goyo video ka to temo nyiso ne niya ana berber jatenda ne William ne rachie makata William ema koro ne rachie mogi learn from the best yes mowacho no learn from the best koro temo wacho ni William koro gicha no soko jatend piny no temo thugo jopiny gi jatend piny koro mano okitim kamano gik mawacho gi ogin gik mawendo ogin gik mawendo nosewacho gi to notimo gimolo kaka timo man mar berber iwinja koro sami wacho kama to jatend piny obetie kom neni moluongo kacha cha ni my boss osiko luongo to boss no neni gi gik metimo koro wacho no okay kineno ni kiti chal gi kita to karabiro nyisi ka kitugo gini koro ineno ka komachielo nyo odhi ogolo law William Ruto machogo lawe machogo odhi ogolo timo nade ong'ao oko koro law jatendi machogo okigol miti law oko miti ng'ao oko iwinja madhano neno koro miro ka gini odhi obedo lweny e kinde gi William koro ng'ama nyalo rese kuom sani Victor ka ok wuondore kijo kodwa lango gini adieri mamondi ng'e ni William ni Rigathi Gachagua dhi dala maler gima tere dala en ni William Ruto amua to William Ruto Victor mogik unu paro ni William Ruto fuo monyalo chako ng'wech moko nyal tieko ochakie assembly ka to kucho tieko ng'wech no dhi tame erokamano ogwero governor wacho ni William Ruto ne pok ochako ng'wech ma wen owuon ok otieko kako chake no ega kodhi tieke wakawo break matin nyaka Ramogi Juang to Kalonzo Musyoka ma en jatend Wiper no loso nade weche gi duto unyalo paro e kinde mane jaod bura ma mwingi ne mano Kibwezi West ne loso ne ko luongo nying jaod bura mag Wiper bunge mar piny Kenya ne wuogi moro mapok odwaro ne neno kaka mane gigeto bende Kalonzo Musyoka kete mana kanya Ramogi Juang ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV.
nimefurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50k, usikuwe umeandikiwa 5 bob. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria, but nimepata isalil game. Wanaweza bahatika pia. Unaweza bahatika pia nyinyi. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjane nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Mana kamano nyako Ramogi jwang' ote mag jopiny ng'eny ka kendo jopiny bende neno weche kaka gin bende ginene. Moro ka ndibiro wacho ni ere kaka moko kuom oganda onagi neno wach mar Gachagua ne oruma. Bende uparo kaka joka nosandowa joma ni Nairobi nowinjo lit moloyo kata joma ni e dala. Ne waneno gima lich ahinya. Rigiji ndalo mane jatend piny William Ruto onge to ne ochea security meeting moro mar kedo gi jo Azimio ndalo mag ng'anyo. Rigiji nowacho ni obro kedo adua tenga kod joma ne ng'anyo. Ginokelo thoe mag ji mang'eny mokalo. Pod ng'ato pod wacho ni oneno Rigiji oruma.
kiawa okay maka juma amora enya gi Fred Kachel kod Nyarawila wach mangima the die is cast no reverse gear e wach mar migosi Rigathi Gachagua en ochoko jeliel mano seik chon le wache malit ai to machielo ka ndi bende wacho ni maka juma amora enya kaka ukolo weche kaka wanene hostility mose chako wuok e Mount Kenya ne wabunge manyocha ogoyo ombulu ne tero Gachagua dala igoyo negi koko be unyalo wacha ngo governor mana Nakuru County nyocha ogone koko kada mana Kimani Chungwa bende ne oselawo lap Kisumo be nyu neno clip no koso abongo jako yugi nene kamano Nyarawila riekara piny luo pod nigi future AG mamine mathoth sali ogara janyando wacho kamano abosoma governor maonge portfolio no nigi ngeche moko mag dholo mang'eny ahinya wanachak book monitor fakari ya Fredo Gweno kaka nene Byron Ogutu ero kama na ahinya amoso studio kanyo maka juma kenda sada Twak Mark Osio governor Wuda Sumbi to mochielo kaindi wacho ni an Alice Anyango uparo nade kadiponi impeachment motion ni court ochungo niri gi nyaka dhi nyime kod tich gidhi tiyo nade gi jatend piny Kenya William Ruto okay maka juma oyawre Princess Jully no miyowa wende mamit mapoko dwaro ne kendo anapare gi wer mar Dunia Mbaya kane puonjo kod oganda rach mar weche makwiri mag kute magayaki no bedo puonj ne oganda nyaka tieng ma nyaka sani ero kama na yenya mago duto gin ote mag Facebook kang'iyo bende ote mag SMS ka amoso Gachagua nyaka dhi dala yande otemo gore kod Baba Raila Odinga sana ano kadware Boris Okiwi kane wuok Roma Ward awuoro pinyni seche ma ng'ato tuo to onge kata ng'ama riwo bute kosenindo eka waneno berne walauke uru patan mekwa okay maka juma rigiji to nyaka dhia dala he is unfit by all standards to hold a public office let him go and propagate the shareholding narrative in Mount Kenya yeye ni mtu wa mirima mogoe murima kono kiukelnwa koni ya Kenya kuonde mamoko ero kamano apa nitie mano pacha piny kaka ginene nitie mikwanyo ami thuolo Fred aparo ni wawinjore awinja gi jo neno gi jo mawinjowa wach Rigathi Gachagua en gima ler ne maneno ni Rigathi Gachagua dhi nikech ineno process kaka process bire but kaka gima do dhi rango apane abiro go wiye kwase duogo kocha gima do dhi rango nikech kineno tinno ka no wuoyo to chunye wuon ni e do iwinjo ko temo bero do komachiela paro ni jal ma wachon wachni sama ng'ato tuo to adier dhano tin to kakoro gik sama ng'ato wito ngimane to ido kakoro iwinjo ka pole ng'eny gi weche mang'eny gi weche koro bedo mathoth magi gik miwinjo walosie ka to aparo ni en mbaka ma onego wadhi nyime ka wamedo goyo to ere kaka wanyalo konyo dhano ka sama dhano pod ngima kata jotendwa legends ma wan godo ka pod gi ngima ma kata ka ng'ato yueyo ti wache na dier nyo watemo wagik ka imbi winjo ka ntiere gima ne otimie ma ok ni samoro ka ng'ato se yueyo koka koro piwang dhi kala mang'eny niru kama na nya Nyarawila jopiny ndie penjo mag adani kama jopiny penjo mang'eny anya wabire jopiny wabiro watemo maore aparo ni wach mar jowa biro wuok sama ng'ato osewito ngimane aparo ni en gima onego bedni wawacho no konego bedi kech yudo ka sama ng'ato tuo kata konyisi tiwinjo kiwacho ni piny tek to sechege monego bedni reso ngima ng'ato to sama mosewewa tiyudo ka kata joma ncho kiaye be koro chopo koro jite nitiere kanyo kendo ji nitiere kendo gisolo koro apani patano nyaka waloki wa value liel molo ngima mar dhano wachak gi ngima mar dhano mokwongo makata ka koro idhi liel tiwacho ni ne watemo ten mana ni ne en wach mar Nyasaye aparo no nego walok patan mana kaka janeno no wacho machielo wach mar impeachment adieri en ni kama jogi ochope it's irreconcilable
manyiso ni Rigathi Gachagua gi William Ruto ok nyal tiyo kamoro achiel. Temo mineno ka Rigathi osebet ka golo duk mar jatende mondo wache ni gik mugoya gi kata jatenda be timang'owa timoge. Koro doho to kata kodhiye gima biro bet niya doho be nyaka ng'i wacho ga ni kata king'iyo the law to nyaka ng'i environment be mondo ing'i ni to kama koro wachopeni kata ka doho di wach mana sani no dong' e office odhi tiyo nang'o gi jatende to kata ni neno kata National Assembly kaka wajumbe no wuoyo kadi doho wacho ni mondo koro dong' wajumbe gi odhi keto kanye ka Senate be wacho ni mondo dhi to doho dogo wacho ni timang'o pod odong' sirikand ni dhi bedo nade nikech ji ariyo gi en presidency ka kora achiel oseng'idhre oko mok nya winjore gidhi tiyo nade kora paro ni magi gik makata ka doho be dhi donjore to doho be nyaka ng'i ni to kamo chopeni nikech ing'eni kata marriage mo neno ka divorce nitiere ga kochopo kamo koro wacho ni koro dak ok nyalre to doho ok nyal chuno ni mondo tim nade udagi emomi neno ka divorce diga uweru kendo Waislam to margi ber gina to gichoto wacho ni mae tek we wawere many ng'ama chielo so long as ni gin ji ang'wen ok kadha ang'wen koro paro ni mae gima doho be nyaka timang'o ng'i to kata japiny then ni neno ka joneno bo wuoye wach mar hostility ing'eni mano te kaka ground chal mana ing'eni Rigathi Gachagua be ntiere kaka gidhoge no ne ntiere kaka embe no payo piny o prepare jogi ni lweny ni ok en mara lweny ni en wabunge matimo nade emokelo kuma emomineno ka koro japiny be koro dhine mujumbe no ni to une mudhi thicho ko deputy president wane mono timang'o wayiere dog luma chielo en Rigathi Gachagua incite the public against the elected leaders mano donge mano timre ok ni kata wane mwawacho Kimani Ichung'wa no wacho gino kata kapok ne gikelo impeachment motion magi wacho ni achiel kuom charges magi dhi kelo ni ka iseneno press conferences gi wuoyo ma deputy president osebedo godo osebet konyiso japiny ni koro take back your sovereignty jogi gola ting'eni mano to ndalo mane gidhi e doho kane gidwa ging'iyo wach mar presidential election to nok ging'iyo ni doho ni gi ji abiriyo machecha to nok gineno against jo Kenya mane ni over 12 million dong 22 million koro yudo kasani to koro nyiso japiny niya no yiero wagi 7.2 million votes ji long 419 ok nyal koro determine kama ntiere mano National Assembly gi Senate un jo pinye manyako timang'o ukaw sovereignty emeneno hostility ni nitiere ting'eni mana kaka osebet ko wacho ni Rigathi Gachagua oyudre kan nikech okelo his own sword doge gik mancho gine nikech kata government of shares gi gin gik ma en owuon emowacho wach mar usiguse mlima en owuon emotimang'o en emowacho wach mar one man one shilling one vote en owuon emotimang'o en mowacho koro yudo ka gigi te kaka king'iyo to gin weche ne en owuon addressing mano address godo piny June tarik 26 a day after bridge mar parliament no wuoyo ka jatende no se wuoyo kendo kanye manineno kodhi mogoyo nyaka NIS boss mo wacho ni ng'ama incompetent mane junior officer moko nego be nitimang'owa nitiere office kanyo koro mae ma ojumbe wacho ni kata de bed mana ni tek nade magi gik madino dhi to bet gi jatende to nyiso jatende ni koro kaka an second in command nitiere weche moko mok okane katimang'o kadonjo maber wanyalo loso nade ni neno kata wajumbe moko wacho ni kane wuotho dhi Nyanza manche gin gi William Ruto Nyanza ni winjo ko wacho ni koro se wuotha ahinya koro duoga ng'owa Nairobi koro ido kama gi weche ma wajumbe kore masani golo ni magi gik motimang'o okelo Rigathi Gachagua kama entiere koro en ng'ami wacho ni ochuore gi his own sword tema ne koro kadine bed ni ber kendo mana ka ginjo ka Fredo wacho ni last week press conference mano luongo cha press conference no dino rito odhi owuo gi wajumbe ni neno ko penjo mabe ni ng'ato wacho ni resign to ni neno nyiero kit nyiero mano ogolo maninjo ka wajumbe wacho ni kata gi nyiero no neno ka onge kodgi gi haja nyoro kanene kanisa ni winjo ko wacho mabe ni en koro wene doho emong'e ni bro timang'o affair
trial manyiso ni kamo chunge ongeni ose thire oko gi Senate ma okapar ni ongeni nitiere ni onge kanyo odhi asa formality tu en kanyo dhie formality nikech en step midhi lakini en ongeni keno ne kanye edoho dibende omakore edoho kanya ngeni Fred kangwa duoga FM kocha ibro go wiye dibende omakore gi doho emomio en gi chir mar wuoyo wach mar dono kata kamano ngato oro message kawacho ni mara ng'omiyo Rigiji wacho ni en lwenj mag jomurema to ma en msalape kede en owuon Penyna Rose Nobala nyocha gindiko gimoro e gazette last week on Friday ma wacho nitiere gimoro mane president nogocho ne Rigiji dakika achiel kende to nitie gima ne giwacho ma jatend piny Kenya ne wacho ni onge kod reverse gear Fred jopiny oloso ng'ato wacho ni Rigiji osebedo kawacho ni ma en lwenj jomulema gi oganda mamoko osiepno ma Otieno Nyateko kod Ageng'o kani buruburu bende wacho ni Rigiji ochakachaka pango gigege wacho ni oromo pick up kende yes paro ma Wilberforce jakanyamkago North Kanyamkago bende riure aparo ni Victor gimari Rigathi Gachagua temo timo mana kaka nowacho ni obiro duo pi nyako tem duo pi otemo nyiso jo Mount Kenya ne yawa jogi goya tu linga yawa jothurwa jogi goya tu linga koro e siasa to gini omiyo yudo Mount Kenya oseriwgi kendo ose insight gi mabor osepuo wajumbe gi jopiny kendo gibiro yudo ka ground tech nikech kiweyo kata gimwaneno e TV kiwinjo kata koganda ma Mount Kenya kaka giwuoyo thoth gini gino litnegi to ne wawacho chien ka Nyarwila nyalo paro kwa wawacho ni oganda jo Mount Kenya gi kochomo kama interest gi is touched to gibiro riwre ma gibed gimoro adi yes tinyalo paro jumbe adek mokalo nowacho kani jo Mount gi gravitate gi recede ka gichomo chuny got towards the peak of the mountain giyuare koro ineno ka sani giluongore kaka ineno gimedo luongore e kaka gimedo keto picha mar William Ruto onere kaka ng'amarach to William Ruto bende ong'eyo ma e political price mane owacho ni William Ruto oseikore mar chulo koro kiparo gima ne otieko jakom 2013 e kinde William Ruto ne en wach mag bunge mamau to William Ruto ma e bunge mamau Rigathi Gachagua ni to osegoyo kwan mar political cost modhi chulo moseng'eyo ni Murima to osedhi mane momiyo nyoro ne okodhi Embu kacha nikech nong'ene gidhi rakore gi to ground rach koro gima Rigathi Gachagua nyalo timo sani yes ng'acha be japap to pawo no bo oseduo mokyot oseduo pap koro mae gima oikore ne en mani koro wewe mana biro wacho kwa duogo simu manogore dakika achiel ne kapok duogo e Ramogi FM ang'o ma ung'eyo Twin Towers ma jo Kenya ok ong'eyo atodong nyocho waketo no elela ni jo nyiso ute ni madhi mbele aparo ni jo kanisa to kata jok machiegni gi William Ruto to gi Rigathi Gachagua sebet katemo kelo gi kamoro achiel koro gisetemo ka giwuoyo kodgi makata ntiere jo kanisa maneno dhi neno William Ruto mondo gitema ni mondo giwuo mondo ging'e ni to wuoyo ni ema nyalo bedo koso impeachment ni ema nyalo timo ang'o nyalo dhi koro William Ruto be kama ne nitie ni nyise mna ni ma lwenj wa bunge ma ok lwenja dhi tiekri gi wa bunge dongi ni timre bunge pile dongo sebet kwa wacho ma separation of powers koro ang'o momiyo koro chopo thicha oko to koro dwani executive or twist the legislative koro momiyo no wacho ni ma to ok lwenja ma lwenj wa bunge koro jok monego beni wuoyo go gin wa bunge tema wa bunge be wacho ni kata mane gikelo motion ni onge sasa mane Rigathi Gachagua otemo kata dhi irgi mondo luongi kata mondo kata jo mlima mowacho ni usiguze mlima wa bunge ma mlima go no kotemo wuoyo go mondo kik timango mondo kik kel motion manyiso ni sama ne giwacho wach motion ni no koteke serious no paro ni ena gir tugo
Koro aparo ni manyaka sama koro neno kodonje bunge eko neno ni karen gi mang'owa ma serious. Koro aparo ni notemo reach out mondo wachni obed sorted. Tapani William Beni ma ok lwenja utiek gi wabunge. Erokamano ahinya kod Mogajwang mago duto gin pach jopiny. Ote mag jopiny machiegni uru jo mane winjo radio Ramogi FM kachunje luo weche manyien lak sadek mano kinyi makono oseduogo yamo koro to winjo kaka wanene Ramogi FM kod Ramogi TV. Fred ne polan mana iri kanyo dibeni rigiji ong'eyo gima do dhi gono ma momi nyolo sonyoro kan gi chirnde Victor, rigiji ong'eyo gima dhi wuok e Senate mokwongo. Ong'eyo kendo adwa wacho kae nikech kogik chieng' tich ang'wen odhiambo to ibiro parona chieng' tich ang'wen Senate dhi go ombulu gimoro saa 3:04 margi cha dhi yware matin. Odhi yware nyaka otieno nikech king'eyo sama gidhi chakie debate king'iyo program no to en seche modeko chieng' Thursday. Koro mondo mi senators kawuo gino dhi kata mana nyaka gimoro saa 6 otieno. Gima timore ka madhi timore e Senate ma en achiel kuom gima ne Nyarawilo osewacho. Nyarawilo owacho gimomiyo Senate nyocha ne oamua mondo mi kik gichuo kamiti mar ji 11 mabedo ni Senator Sifuna notamore second gicha second motion no ne en by design mondo luar mondo gidil kode girakre kode Committee of the whole house. Committee of the whole house. Tiene ni committee of the whole house. Chia gima Nyarawilo wacho ni ji 11 mino bad gi yot. Ji 11 ng'at ka ng'ato imanyo mana ji 6 kae ting'eni embe kaka ng'amo fuku ge bet diginene bet lach to William Kone bing'eni bet lach. Koro ji 11 kama ne dhi keyo. Nikech nyaka ne gi wajumbe 11 ka ne gidhi keyo malach to mamoko giweyo nono. To gidwa ni gicham gini gitema kata ka ng'ato godho gi bor to gite ng'at ka to agima mano namba 1. Namba 2 en William Ruto ok dwa ni the Kenya kata the nation obede state mar anxiety anxious moment for a long time nekech ing'eni ka ne kamiti ni chuog de chuo kamiti ma ji 11 to koka ne gidhi timo 10 days. Yes, 10 days ka gikawo pach jopiny Rigathi Gachagua biro e nyimgi gidhi miyo dhano thuolo. Koro 10 days ni gidhi investigate gini koka gindiko lipodgi ma gibiro chwalo e nyim od bura mar Senate. Ndalo 10 gi tiende ni kanye kama jo media biro bedo karango mane mbaka magore ka in president to kidwar ni mondo piny obedi e situation machalo kamano. Koro the shortest time monyalo timo mondo mi orudhre gi Gachagua chwad piny ogol mapiyo piyo is the better ne the president mara country saminyalo solve the conflict main go nitie krigo piyo nekech kineno ka nochiw thuolo mar ndalo 2 kende mar public participation ineno kaka Rigathi Gachagua orudhore kode mama und Kenya kai orudhore mokyo ma wajumbe kori lawa to kombe igweyo tineno kana kuru kucho Murang'a nineno ka rally osechako bet mana kuru ka jiwa e public participation to gina wi gari koro William ok nyal dwaro mondo the country obed in such a state for a long time gini kokele plenary ka to koro jogi dhi rudhore kode to gima mondi ng'e bende Victor ni Senate kacha regardless okodeo gima Rigathi Gachagua dhi wacho kacha buche oseng'adi iwinja mana kaka nwawache cha anyalo nyisi ka ma inyalo kawo mitere bank bingi nyalo mi loan ni Rigathi Gachagua Senate dhi thicho oko mana kaka notimore National Assembly e kaka dhi timore e Senate to Rigathi Gachagua okofuo to koma eneginyisgi niya jo Senate wan gi senators Promotional namba midwaro en 2/3 ma en 45 yes tanya nyisi no nyalo odhi jok madhi thiche oko dhi go 50 gi wiye mano be akawa tere banka ka loan senators gi bende riek gimbe pod gidwa ni gichieme e Senate ka ng'at madhi ataro gi paro mara William Ruto kaka dwaro kech William Ruto sani ng'eni jogo mbaka gi ODM mano gima wang'eyo jogi joma timo ng'o jogi jometho kanyakla koro ng'amodhi ataro kacha to intimidation madhi luwo kech magi e siasa ibiro winjo ni ng'ato gole committee ibiro winjo ni ng'ato gol chairman mar committee ma entie nekech odhi ataro mobedo nominated ka
ng'ama obedo nominated ing'eni chalo ng'ama nyiedho dera riemba ma dera riemba kinyiedho tinyiedho king'iyo rangach to kata kipuro kode to kidhi kawo pesa ng'ato chon to pok ipuro ne nikech samoro wuon go nyalo biro ome godhiambo to ni isekawo pesa dera riemba en kipuro kode to mana kisetieko pur kimiyi pesa e lweti mano gima wiki kwil godo koro nominated ka ging'eni gin gi dera riemba ma joma nomiyo gi kombe kapod gin go nekech ka gichiwo kombe go be wang'eyo koro Senator Nyamu nyaka Mariek nyocha neno kaka osechako wuoyo to neno ka gimembe inyalo go kode kwano ma kineno kanyo to komiti ma gintiere koro tugo mana kaka niwinjo wacho ni tug pesa ni kacha masani en kinde mar keyo jo National Assembly nose keyo koro keyo di malesene to kapok atiko kanyo Victor nyaka di malo nyaka di malo nikech gini gitim yes koro gima dhi timore e Senate ka Rigathi Gachagua nyicha niwinjo ko sama no owuoyo Monday to wacho nodok kuom jopiny ni jomoko 300 gi wiye ok nyal dhi timo ang'oa ng'ado wachne to wiye wil ni do mowacho ni ber ni to nina gi ji 7 moko bidhi ket kata bench mar ji 3 koro gima dhi timore e doho ka Victor ma japiny nyaka ng'e ni do ong'eyo maler ni gini en a political process ma en siasa koro do ok nyal dhi e gima waluongo ni the merits of the case do ok dhi ng'iyo ni to Rigathi Gachagua nyocha ne onyakwa lo Mombasa kata ne ok onyakwa gin mano ok gibi ng'iyo koda no mayo yure lo koda ok mayo mano do ok dhi ng'iyo do ok dhi ng'iyo ni to Rigathi Gachagua bende ne ni Mombasa adier koloso bang' ka jatend piny oseloso Nairobi ka godhiambo gin gidhi ng'iyo the process mar gole oko achiel kuom gima gidhi ng'iyo kata doko ni chike pend chik monego be ni tayo pod oketi en wach mar public participation bende no kawo pach jopiny moromo iwinja ma emomiyo do National Assembly nyocha ne riek to king'iyo to ni neno ka jaod bura Masuba South Mili Suba North Mili Mabona ni neno ka otemo chiwo report moro kaka wach public participation nyocha no wuok gombulu no gitemo pedho mbele kacha mondo mi ging'i ni gidhi nyiso do ni gima timore kanan Suba North jok makama no support gini jok makama gini oko support ma emomiyo kinde public participation ncha ni winjo kama Mount Kenya kata jomoko ncha ywak ni jomoko ncha ni mane gari to timo ang'o goma na tik mano to koro gine maging'eyo koro gima chielo magidhi ng'iyo mado chak ng'iyo ka ni to be no mi Rigathi Gachagua thuolo moromo mondo mi ochiw nende be no miye time koro National Assembly kacha dhi wacho ni awancha wamiye hours maromo kama wamiye thuolo maromo kama kama e kaka no tiyo godo ineno wuoth nyaka gi councils meke koro mane gima dhi ng'iyo to Victor mogik ma koro en chuny wach dag wach kama koro wacho dak ema mamiyo wawacho ni William Ruto wawacho ni Rigathi Gachagua dhi dala keny ni osekethore ntiere gima Nyarawila wacho kacha ni jokanisa nyojo temo jotend din to gin bende yudo ka gini obago gima mano ben mbaka mwabiro goyo chien kacha malach neno ka jatend Anglican Ole Sapit ni owuoyo to kata doko ni giwuoyo to jogi ok winjgi ma emomiyo Victor onego pogruok bedie maler e kind kanisa gi jo siasa nikech sa koro gik miyudo ka kanisni mamoko kuonde mane omenda dhie gi gunia ka ng'acha nosetiekore kodi koro sani kidwa duogo ne nidwa siemo wang'i tarambe manyocha nogero kanisa ene manogoyo law ma bishop orwako kuom ranyisi ene ma en go kata mana e gweng' kucho mutoka ma bishop riembo kae to koro bishop ni koro neno ka dwa wuoye wang' tar mari ing'eyo yom bishop nekech iseng'eyo kama ntiere koro mae momiyo josiasa gi ok winjgi to kama bire chuny wach Victor en ma edoka William Ruto koka dhi tugo gini maber kendo kona mineno tiele Rigathi Gachagua ni kona moeroga William Ruto inyalo sorry BOJ donge iparo ka Azimio kelo evidence gi lori moting nyaka gi pick up e Supreme Court inyalo paro to gi kaka no tugo gicha 900 and something mokel evidence koro kata to kibuog William Ruto go kinde manitie nikech ng'eni kodonje telo judges mane Uhuru Kenyatta mar Court of Appeal mane
Uhuru Kenyatta norem keto e tich. No keto ge tich. Yes. Jomo kalo chien. Jogi benyo bedo awarded pesa mona crew ndalo cha. Tapenji Victor, edo achiel ni. No wacho ni kikwatero obila iti koso no wacho nango donge ne giwacho. Obila wani iti koso gionge. Donge sama owuoyi ni mede kwan gi. To do ni ema ni olosie. Koro William Ruto ng'eyo maber ni ok onyal chako ng'wech moko nyal tieko. To wiki ki wil ni sirkal bende oklo. Koro do ing'ene Nyarowila biro nyisi mogik ni a hearing mar case machalo kamae do onge gi timeline. Gima wiki kwil godo mar Supreme Court mar yiero mar ombulu mar president cha nigi ndala nigi 14 days manyaka winjie ma inyalo winji nyaka Yesu duogi to sami winje ni to setima ngoa osegoli oko koro mano be gima William Ruto ng'eyo to gima wiki kwil godo ni kama koro William Ruto oyiengo Gachagua mineno oketie ni Gachagua no timo makosa no resign chon kanye kama koro William Ruto ere e ring kama koro neno tielo ne makoro dhi tugo kode tugono ma by the time mutieko kode kech gima Rigathi Gachagua nyalo timo en mana duo pi ne wajumbe manyo gwete gi Mount Kenya kuchuma mano to setimo maber to William Ruto bende ong'eyo kwano mogoyo nikech intelligence enie ma en go oklo William Ruto oklo to jogi be headline stands te Gachagua eneno ka pod nyaka sani pod ong'e ni en sawa to William Ruto bowling to kamoling no kofuo kama entiere ne mbonge kwan motima ngoa motimo koro Rigathi Gachagua ngimana ni tich ang'wen ka koro Senate oseamua ting'ene mara yaka kawan erokamano jatend piny Kenya machon kata vice president machon ma bende jatend Wiper Kalonzo Musyoka bende nyodonjore wachni ko wachni bende ok dango dong ka ok otumo wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua kama kaka Kalonzo Musyoka nyo loso nyakwar Mogajwang e wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua owinje neno. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June, so they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Mano Kalonzo kaloso to otene gi jor bura mag Wiper ng'eno embo paro o pass mana verdict ne nikech adieri gima notimre June 25th bene historic ng'eni Kenya paro ni gani en achiel kuom higni ma wabro ndike history marwa ni gik mang'eny otimre e higa mar 2024 ting'eni kani iparo kane wawuok e yiero mar 2022 no wacho ni ma was the most peaceful to mae mabro bedo yiero mabro bedo kan tiere e history marwa kwa paro tadieri neno yiero mabende sitting deputy president o succeed jatende kori neno ka chakre 2022 no ntiere kaka wabedo gabeda gi gik manyien sani kori neno wawuoye broad based sani wawuoye first president mo o give deputy president mo otimo the first term in the presidency to yier wan gi deputy president mane obedo mana mujumbe dichiel to yier deputy president sani koro eren ng'amithi choko koro ntiere gik mang'eny motimre e bwo 2022 elections koro aparo ni mbele ka nitiere gik mang'eny maparo ni dhi timre kae tapani mane momineno kata Kalonzo Musyoka wacho ni japiny no pass a vote of no confidence e parliament mane parliament ni omonji mabe aparo ni mano gimonego beni wabunge timo soul searching ni to ang'o manotimre nikech koro Kalonzo kete ni bunge koro ne bedo maonge kod authority moral authority to oversee wach mar impeachment proceedings mar Rigathi Gachagua nikech gima notimre tarik 25 dwe mar auchiel ng'eni mane gimo wacho lakini ng'eni bridge no dine bede ni joma nodonjo kanodhi mokawo mess mowuok go to koro dino wacho ni bunge watimo ang'owa onge teko mar ariyo kadi koro sani ne bed ni doho o pronounce himself advisory mar Maraga cha mowacho ni bunge koro nego bed disbanded mondo wabunge doge yiero to mano nyalo wuoyo lakini kama pod wantiere sani en mana ni credibility mar bunge emani in question nikech gimane jo Gen Z otimo lakini in terms of authority to pod gintie erokamano friend goe wiye matin kama kodi wach mar Dania neni ne bende pod liet
Jomoko ni Adani. Adani ber. Victor, gima timore kanyo kuom Kalonzo Musyoka kinyalo ng'iyo. To Kalonzo Musyoka ofwenyo ni owadgi joyware gi minode. To neno ka samoro jogi nyalo were. Koro otemo lombo jaod owadgi ni ponono jogi owere. To yura ambe antie. Yura nena. Mane gima otemo loso ground ni kata koponi keny ma William Ruto donjo. To okone yura ni omera ni marach. Mama ni to bernde. Ma ponono dhi marach. Onyalo yudo kuma timang'o. Yure kik dhi. Mogik ichaki yudo ni William Ruto king'iyo Rigathi Gachagua. William Ruto nowacho ni ne en keny ma ji lele. Dhako lelo to dichuo be lelo. Mak mani koro sani neno ka William Ruto ling. Koro dhaki man ng'o minote man malo. Rigathi Gachagua gima nyo inye mogik. En ni bang' kanyocha nosebedo deputy president to wiye nyo ok owil ne pod onenore ka jatend Mount Kenya. King'iyo achiel kuom grounds manyocha noketi manyo wajumbe oleba ahinya. Ne en gik mawuokie dhoge. Wach mar Mount Kenya ni. Koro miyo no dhi obedo gi wasigu mang'eny. Nikech Victor king'iyo dhano 281 okeno mbulu mati 282 wajumbe 282 ma 44 kende emochung kode Mombasa kidhi nyaka malo kucho no pesa no thor jogi te nyo ochung ataro kode. Koro jogi ne nyise ni wegi miye thuolo kare mondo mi odhi odogi e wi got kama nyo odwaro cha. Nikech chal gi mari gi jipo koso mukatiba. Owacho ni sovereignty belongs to the people. Yes. But ginyalo delegate. It is delegated momi oyiero wajumbe mondo wajumbe o exercise power mwamiyogi. But yudo kaka referendum wa take it back wa exercise wa wegi. Te momi neno picketing oyie mane mondo ji demonstrate kaka nchi neno ka ji dhi ng'anyo. Mondo misami neno ka mjumbe ni ok tim gimidwaro. Te dhi ng'anyo mondi ni wuon mondi express iwache ni okamor gima timore. Mane momi okoro rigiji okonego bene go dhoge ko wacho ni ji miario gi wiye ok nyalo ng'ado na. Ji miario gi wiye go yier gi jopiny. To gima na afwenyo mogik e wach Rigathi Gachagua ni Victor. Ni kare inyalo golo nyathi dala kata rawera dala kidwaro ni kiyudo ka koro gweng'o donje wiye ahinya. Inyalo gole ni kele boma to ok inyalo golo gweng'e wiye. Koro pod onyalo bedo ka to gweng' to poni e wiye. Mai momiyo kata kana osebedo deputy president to chunye ne poni e gweng'. To bende Rigathi Gachagua no bende kiki parno fu no ng'e gima no timo. Nikech ng'ini bang' kancha no yier gi to ncha ne gilaro god ni go Uhuru Kenyatta. Ne gilaro god ni go Uhuru Kenyatta. Koro gima no dio inye ni kopogore unlike William Ruto mano ochomo Uhuru Kenyatta tir onge gi support kopogore gi Mount Kenya ni. To Mount Kenya ni be joma ne ni kodgi joma ne chung kode ne chung kode mana nikech gima pod ginwang'o kuomi. Ineno. To biro gik kama koro awayo jodhi jogore gi lak. Kose gole office nikech Senate dhi go ombulu ni tip. To ka Senate osego ombulu ni tip Nyarayula wacho gimoro e tok chiel kacha ni Monday manyien wan gi a public holiday men Mashujaa Day. Koro kache mwabiro ng'iyo ni to kata kodhi ringedo Friday ng'at manade mabiro rwako jatend piny. Gavana mamo Kwale nitie. Nekech odhi bedo mon koro kanye mwang'iyo gavana ma Kwale ok nyal rwake nekech ng'ama nyalo rwake kaluwore gi protocol to koro nego bede number 3 ma en Musalia Mudavadi. Koro wabiro ng'iyo ni to odhi bedo kanye nekech bang' Thursday ni Rigathi Gachagua odok e lum. Erokamano. Jomage muparo ni nyalo kawo kare. What if? Because oseng'adne bura kaka wanene kane en kare koro onge. Ing'eni waseneno ka nying mang'eny nitiere to nyi neno kata manyiche wachne ni ochako ni neno kiwacho ni Kithure Kindiki nikech kane yiero ng'ama ne bet jalup William Ruto ni neno ka nying ariyo go ema nomoko ahinya to beyond that be ne nitiere Ndindi Nyoro ma be ne nitiere grubno to ni neno ka Ndindi Nyoro ne opogina ahinya koro kae ne Kithure Kindiki to gi Rigathi Gachagua. Koro ng'enji wacho ni nikech gino no makindiki kae ne mane kata wajumbe no gombolo moyie kode onego miye. To paro moro be koro lokre ni Mlima osedhi. Mungetiende. Koro ka Mlima osedhi to ng'amu ng'iyo kendo manitiere. Koro nyinge moko be nitiere kae kata mineno mar Mlima no
kiwe Kithure Kindiki ineno ka gavana ma Nakuru nyinge owuok Waiguru ni bene nyinge wuok to kendo jogi dogo wacho ni kigolo Gachagua tiketo Waiguru to chal ka gimiduoko mana Gachagua koro mano be nitiere kanyo ndindi nyoro be nyinge ochako duogo kendo neno ka jok moko be wacho ni ka koro tek to timang'o okel ndindi nyoro gavana ma Murang'a be surprisingly be nyinge otimang'oa odonjo kanyo irungu kang'ata biwinjo ka ji wacho ni otimang'oa embo nego bed considered jok moko be ne wacho ni nikech gini owuok Nyeri odog Nyeri to dok Nyeri ni be ni neno ka nying moro chako wuok mar Mutahi Kagwe mabe koro wawuoro ni to nobedo na but gi handshake nikech Mutahi Kagwe nche nie Azimio koro mano be nitie kanyo kiwuok oko mal Mulima to ibiro Nyanza Nyanza kabe nyingi neno kosebet kanyo neno Gladys Wanga ka nyinge be owuok kanyo moko be wacho Opiyo Wandayi koro kabe magi nying mabe waneno kotimang'o mowuok oko kidhi Western be nying Musalia Mudavadi waneno ka nitiere kanyo jok moko be wacho ni koro nikech kaka ene mochal kaka third in command lakini ngeni chik to hierarchy mar chik to ken third in command koro kae be mano be koro dhiro Mudavadi kanyalo bet ni timang'o adonjo kanyo koro magi nying ma waseneno ka nitiere ma ji osebet ka float ni ka debed ni Rigathi Gachagua igolo to karamagi jok otimang'oa onego gi consider erokamano Fred mano ya Dani onge wach Adani biro chale ne nyaro ilo bone erokamano ya Fred nyinge osebed ka ilieko kone kocha nyaka ne wach mar impeachment mar gijini ugelela gin nyinge mage mineno ka bet ka gima chiegni kata ng'weyo gini ang'eni wuon wach to en jatend piny Kenya William Ruto sani koro jatend piny Kenya William Ruto nitie gik modhi ng'iyo mopogore gi gima nong'iyo seche kaka ne kane omiyo Rigathi Gachagua bedo jalup jatend piny kech koro gik moko se change seche ka nodwaro ng'amo fuku ne ber mane nyalo oil campaign mare seche ka nong'iyo ng'at ma grassroots mobilizer ineno mane nyalo konye mobilize ombulu makocha sani koro ok ong'i gima chalo kamane kech already oseng'iyo ni ombulu mar Murima osedhi ong'iyo ng'ama nyalo konye stabilize the country mondo yieno med kwan ochopi nekech ing'eyo ni mana kaka ncha ne gitemo tudo Rigathi Gachagua gi weche mag Gen Z gi nyako ng'i stability bende mar the country mondo kik neni Mount Kenya chalo gimopogore mondo kik gichal kich ing'e ni jo Mount Kenya gi osebede sirikal kuom thuolo malach gintiere systems mopogore opogore mag arita gi gik mang'eny mamoko kwa nyal wacho kae koro William Ruto nyaka ng'ine to ere kaka stability piny Kenya medo bedo mo ongirore kata osirore motegno koro onyalo ng'iyo nekech sani pod ok onyal ng'iyo siasa ahinya ma 2027 nekech ko ng'iyo siasa ma 2027 to chuno ni ok odhi kawo ng'ato mawuok e Murima kae onyalo kawo ng'ato ma wuok oko mar Murima koro ntiere gik mang'eny mobiro ng'iyo aparo ni jogo masume rieko gi jogo masume paro to samoro bende gino nyalo bedo surprise kata nyinge miwacho gi nyalo bedo maonge gino kech ong'iyo to ng'ani okelo ang'o to sani ok en ng'at mokelo siasa okelo stability maromo nade erokamano nikech lepo ma central ni koro neno ka odo bedo mang'eny ahinya jatelelo allow spare but ing'e ni also gimonego be ni wang'iyo ni ok en stability kende en about 2027 koro ng'ami kawo nyaka nikech ok apar ni ng'ato nyalo donjo ma en ng'ama timo 3 years then odhi political oblivion then mar ariyo be nyaka ing'e ni to ng'ami kawo no political capital mane mokelo ni nikech ok inyatho kaka ng'ata ni tek ni wacho ni kata en gender kata ni feel regional balance kata ni koro wa replace kama ng'ami kelo no apart from political stability to en be ng'ama nyaka be mi jatelo comfort nikech winjo ka sani wacho ni Rigathi Gachagua ne undermine William Ruto koro nyako bed ng'ama nyalo yie tiyo e bwo jatelo kendo miye support no mondo mi the 3 years modongi tungni mang'eny mosebedo kik bede mondo mi oyuda a safe ride monyalo kendo win godo confidence mar jo Kenya mondo sik go re-election 2027
wach mangima mokalo nyakorwa jwang wago moni walungu wawegi kanyo nikech wabro ng'eyo ne to bunge ma Senate bro goye nade kalore koda wach mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mpogore kod mano nyakorwa jwang gin weche ariyo PPP kod PIP masani oganda jo Kenya jotemo ng'iya nena jatend migawo mochung' weche mag pesa John Mbadi kanyo cha nitiere bunge mar Senate kane otemo lero godo wachni ahinya to wach mar Adani kao migawo marito paundege ma Jomo Kenyatta noyudre kama deny miwuoro dweche ariyo oserumo nyakorwa jwang jatend ODM Raila Odinga bende nyotieko ling mare kowacho ni oyo ok en kakuparono dobed ngero ma joluo kata jo Kenya ohero wacho ni jaduong' kobede mbero to neno gima nitire wi got malo to in karawera kata kidho got mabor machalo nade kata mar Everest no to gima ni mbele ni kamoro ok inyal ng'eyo ni to ochalo nade. Nyo wacho ni oyo Adani okrach kendo Adani ni osetimo tije mang'eny ahinya kowacho ni PPP eyo ma sirikal manie gi midhiero maket kod ma Kenya ni nigone nyalo konyo godo chwalo godo chenro mag piny owacho. Inyanena kaka jatend ODM Raila Odinga nyoloso kaka Kalonzo Musyoka ote mare ne jofwambo gi keyo nyoro bende nowacho ni wach mar Adani ni en rieko ma sirikal dwa malo godo jopiny ka weche mag impeachment mag gi ji gin mana weche mag yiengruok tu mondo oganda jo Kenya wigi wil gi weche mag Adani gi weche moko mag ogirimiti ma nitiere kod mudho mandiwa. Inyanena kaka ne jotelo ariyo gi loso nyakwara Ramogi. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. You must change the way we address our planned PPPs. If you protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPP's programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people. Impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. I've seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketraco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Nyarawila Adani chako sieko kendo. Chieng' Friday ne giketo ko gi Ketraco mar bilion 55 te. Jakom Raila Odinga wacho ni maendi mabro PPP biro konyo kama duong' ahinya mar konyo fuk mani gire manitiere e piny machalo mar piny Kenya ka. South Africa gin gi Guptas, Kenya ka wan gadani. Ji penjo ka mang'eny ahinya ni to do wan gi chik mar PPP sani motegno mar ariyo. To ling mar jakom Raila Odinga ka weche gi ne liet ahinya. Ka gir kiragi oduogo to lero weche gi duto te. Nyo en kanye. Ma en penj mang'eny ne mano nyalo duoko mak mani in bende nene nade. Biyoje kaka nene. Yes. Ingeni wach mar PPP ni noko chako sani. PPP no chako gi sirikand handshake. Mane giketo kata directorate mar public private partnership kar treasury.
ma Director General mare en Christopher Kirikwa manchi winjo ka wacho ni no miye transfer mar the consulate US kuchocho to pok odhi kech pok giwinjre maber konyalo dhi kata koko timang'oa konyalo dhi lakini no wacho na dani ni to ne entiere kendo ni winjo kotemo lero kaka notime ing'eni private partnership okrach nkech mane kuma jitinde sani dhiye ma uwinjoru ni to watimna dongo time SGR gine dongo time expressway kor to nonego beni time kata yo mar mau summit ni mani neno ka jo France ne nitie to kata US bendalo moko sani na neno ka kore wacho ni China matime koro ma oke project mokuongo ma sirikal otimo PPP penjo manitiere ni king'iyo Public Procurement and Disposal Act tingi public private partnership law ma wantiere godo mokuongo ka chik ni kane kadho gi bunge masani ne nitiere penjo mane obedo ni to ere kaka ne giyie mane nitiere clause mane wacho ni bunge okonego ket lwetgi e winjruok ni mane en achiel mar ariyo ka project magnitude aina ni nikech en gima dhi igni mang'eny igni 30 en igni makata wan samoro Nyasaye bro gine ok obibedo nyikwawa kata nyithindwa mabiro bang'e mabro timang'o emabro bet koro nitie penjo mipenjo ni to be no ler ne japiny nikech procurement nitiere gi gik moko adek nitiere open tender nitiere restricted tender to nitiere ma single sourced koro yudo ka koro wapenjo ni adani ni nen single sourced nen restricted tender nikech specifications mag dhi e deal ma kamae ni e chik manyiso ni ka en single sourced manyiso ni gi restrict manyiso ni ging'iyo mana kambi fulani ema nyaka timang'oa matime ka en ilongo nango single sourced manyiso ni nitie specifics gik magidwaro ting'eni wachi ni kano ochako Senator Makisi Richard Onyonka ni winjo ko wacho ni adani emano ogolore mo wacho ni wadwa timang'oa wadwa timonu tijeni iwinjo ka jakomo wacho maber ni company mar adani ni en worth $200 billion mano portfolio maduong' ma kata Kenya ongego mano te adier but koro penjo en niya ndiyo wan gi need mar gimoro kaka JKIA mane neno kwa wacho nyaka kaka nche koth chwege nen wich kuot nen public shame Greenfield terminal ma osebedo ka kelo weche mang'eny kejo weche mang'eny to kata sani clearance ni neno kata jok ma transit kende gi jok ma gine through JKIA ose overshoot number midwaro cha en million 3 gi wiye koro king'iyo ma to en agency tido gi penjre niya process manolu be nolu process kaka dwarore nikech apani mane penjo ma ja Kenya penjo market trako ni neno ka former MP ma Ugunja sani CS Opio Wandai ni winjo kodhi maber mogolore mowacho elela mamane gik ma jo Kenya dwaro kamidhi ti wacho ni wan waketo kokwa kama gigi nyiche timo nikech kata maradani ni ni time buo mesa tineno ka Wandai to koro wuok maber kendo wacho ne jopiny ni kane wasegine ne wang'iyo gik moko te nikech chir mano wuok e office no kano penj kane owuok no wacho maber ni ne gine process Adani no se meet 13 requirements to ne dwaro requirements 20 koro manyiso ni mano dongi manyiso ni Wandai no se dhi mong'iyo moyudo ni mano dongi be jokadani otimang'owa o meet emomi koro decide keto koke $1 billion gabich kendo ni joko wacho maber ni it is above board kano ng'iyo manyiso ni kama en obete oseng'iyo karatese mong'iyo process mong'iyo everything moyudo ka en kakidwaro ting'eni ka Kenyans nigi doubt to nitiere Public Accounts Committee Public Investment Committee mar bunge ma koro bunge monego beni koro luongo jogi koro penjo ni kaka mar ketrako ni ka wantiere gi fuony kuonde ma wadwaro ni mondo bed explain to mondo gitimang'oa gibi mondo koro japiny ma kawaida timang'oa ong'e inyayudo ni maybe Adani ni onge gimarach manie iye to kama koro ja Kenya gole wiye en ni gimoro amora nyiche time buo mesa to chik tok dwar ni mondo timang'oa
gik moko e bome siwacho ga ni the devil is in the details. Nikech jakom Raila Odinga wacho ni interest mar jo Kenya must be protected. To mane kama ne ja Kenya be penjo nikech kata an sani kibiro minyisa niya ni kawuono to na chiew tadhi anyiewo mtoka tinyiewo gi pesa na taburo penji ni an kama ne antie dak ni penja ni tadwa mtoka makala marateng kata makwar kata make makama kata maiga makama dongambe nyakipenja koka yieni ni mane mtoka madwaro. Koro kae ma ineno ka sirikal nigi weche gi tetete nikech gigi dine teno kete mesa kaka ne gichako kata nyocha nchi neno pichni manigolo mar kaka ne giwinjre kako nego bendi JKIA chal terminal magiloso tingi adier tiwacho na adieri mato ne tich maber to koro kamido gi penjrie ni the devil details gi ang'omo miyo no kokete mesa mondo ja Kenya ong'e nikech pesa ja Kenya madhi tiyo concession magi kaono ja Kenya mabro chule wane collateral koro wane collateral koro magi gik mano nego beni ja piny tero through nikech chik to wacho kamano mane gima pod duoko e wach mar public participation ma wawuecha threshold mar public participation en kanye makoro wacho ni koro kochopo ka tikao maoni mar ja piny ma ja piny oyiego ni gimoro amora mitimo en above board. Erokamano. Fred Victor kamanya Raila kele wieno kanye kama ko chuny wach ntiere Janesa bedo no matene wi wach nekech jo Kenya okodagi na dani rach jo Kenya okodagi na dani rach mana kaka jakombe ne wache mabende wapenjore ni to ere kako kawe jumbe ariyo gi thuolo gi tenyo cha jakom ni kanye ng'at mane okone ni ber were gi siasa maloko e kanyo pod wabire thuolo ni tema koro ka ujumbe re maji nyocha no sedhi nyake kotni koro gima nyo miyo jopiny goyo jakom koro riwe gadani makoro kiwacho na embe ochal gi dayo ni koro ji penjo ji wacho ni dayo ni to krach to ka dayo ni ber kaka berni to ang'o momone luoro ngach ere kako donjo Kenya kae gie tok dala dak no luora ngach obi ka jinene na dani ka kilerni e bira te luora ngach tir mi dhi donjo e dierot to jo Kenya po mana na dani ni gul jo Kenya fwenye mana na dani no osuoso donjo gie tok dala kendo en kachiena kata mana agreement manyo opio wanda yo sign ni ibiro yudo ni en bende gini adir mantiere ni en to gini oyudo ka gini no serumo ma en pien diang no se yang ma piene mo yudo ka koro ogur gima miyo yudo ka pien ni ogur gini nja no chakore gi Murkomen kocha koro jo Kenya penjore ni to transparency manyeo ni e gini nekech ing'eyo ni ka senator Makisi ema nyocha no golo no wache dani ni ma ka senator Makisi we wuoye gini to jogi ne dhi sign gini ma airport dhi kamano adani rane minyalo paro maandamano manyocha no wuok e airport kacha ka jok matiye paw ndeke ma JKIA ka nyocha no gomo eka koro giwacho ni akarewe wakao pach jopiny aka dani ber kaka berne to ang'o mane omono giyawo gigi e lela ni wadwa renovate airport wadwa gero runway manyien kaka gigero no ma gima e kambi mobiro nekech Victor achiel kuom gik momiyo pinje dine public private partnership ni en ni seche moko piny ok dwar medo ushuru mondo dhi malo to gope be ok gidwa olo koro giwacho ni kwadwaro gero ndara makama to we kambi makama oger ndara ni to gibiro choke ushuru kuom thuolo maromo kama kata ot makama kidwa ger koro ka giseduoko pesa gicha koro my estimations ma adani gi piny Kenya neno ni biro kaw gigi ni 30 mondo mi gitim ang'o mondo mi giduok pesa gi biro kaw gi thuolo mar gini 30 to penjo ma jo Kenya penjo nekech jo Kenya ema biro chulo gowini giwacho ni kata ka dani ber kamano to no nego nyiswa ochalo minot ochalo wuon par mobiro yudo kata minot mobiro yudo ka wuon par gi odhi okaw loan gi title deed margi to dhi ogero godo kata otimo go gimoro koro minot penjo ni yawa ber to ber loan ni dhi kaw lakini no nego nyiswa mondo wang'e terms mar agreement ni koro mae to penjo ma jo Kenya nigi ratiro kendo nyaka penjo serikal William Ruto nekech gowini jo Kenya ema biro chulo moko kuom jok mono keto kokgi e gowini e wach mar adani ni mana kaka Raila osewache cha moko kuom gi
ok bi bedo e ndalo makoro jo Kenya timo ngoa chulo gowini moko ibiro ka odongiga paro dongiga prar kaka Nyasaye mong'e ndalo mar ng'ato ng'among'e ndalo ne onge tibiro yudo ka jogi nosenyodha dani makoro nyithindo ema leke gibiro timo ngoa makoro leke gibedo madik transparency nyako kit mo kiwinjowa wabro we uthuolo e Ramogi FM kanyo nikech ne okodong dakika achiel kende chopo kanyo saa 4 mos makende ka Fred dhi nyime kod temo go dani ni endi otemo go wiye ikoni bedo ni nokong'iswa gigi chon jo Kenya ne gira timo mar penjo gi ma openjo gi mane makosa ma sirikal raise doubt ni kare kan oler kober ka koberno to iluokore tok chiel nade gima ber ipando nango mae nyisi Victor wiwa pod ok owil gi wach mar chicken gate to wang'e ni wan e Kenya ka kata mana SGR ni ka nopenji ka jofwambo ne nitie gi Uhuru Kenyatta Mombasa ni miwa agreement nyaka uono poko kel kata mor comment kana donjo nowacho ni make it public ndio nitie documents mano share lakini mane ntiere gi clauses mane wacho collateral mago no gichiwo nyaka mara dani ni nyocha ne wakia ni karadani ni lwete ni eketrakoni ngine ncha ne wakwang'eyo nyocha ne wakia ni wach mar national wach mar shani Adani benie kendo lwete olachi odonjo kanyo malach ma king'iyo tibiro nwang'o ni estimates manyicha ne nitiere kawuono king'iyo obok moro tibiro nwang'o ni omed gino gi 58 billion momedi koro wang'eyo ga kiwinjo jo Kenya pingo gigi kendo gipenjo to wang'eyo ga jok ma wan godo ni samoro ma ng'at ka ng'ato no osekwanyo mare gin gitiekore godo koro kaka jo Kenya biro chulo gini nekech Victor adier mantiere ni en ratiro mar jo Kenya kendo public participation nyaka nyocha ne keti mae momiyo gini samoro kume biro dhi moko e doho nekech kober ka koberno gima ber ok pandi mana kaka muma bende wacho ni onge ng'at manyalo moko taya to keto e buo mesa ere kaka dani ni iluogo mana tok dala marangach ok nyalo kode kae to tok dala ni bende koselu kode tichaki ibole gi wi osuru ichaki ibole gi ewi gama adani kaber kaka berni to gik moko te madani timo pacho ka eni keti elela nikech en ratiro mar jo Kenya jok mabiro chulo gini ok gin ministers manie telo sani biro yudo ka gisedhi nyikwe gi mabiro bet to samoro nyikwe gi ok bi bet gosigo ni kech samoro gino sekwanyne gi mabet lach gitiekore godo gima miyo wawacho mai nikech wang'eyo jotelo ma Kenya kamineno tenda moro nitiere makore lach kata mana matindo mapacho kae gi Victor dhi tem tenda moro ang'eni gigi wasetemo kuonde gi nitiere kech ohala be waloko ipenji ni ng'eng'a tadimi setiekorigo koro yudo ka jogi gin to gima koro chuno ni nyaka dani ni dhi thuru kata ober kako oberni to samoro ng'ato osetiekore gi mane chuth ber kas gini en osetiekore godo koro jo Kenya mabiro dong' ka chulo gigi gin wan gin nyithiwa gin nyikwewa omiyo ka ok wapenjo gi sani to nyithindo gibiro penjo wani sama na dani keto gine koke gini baba in ni tim yango in kanye nyaki di on record ma nyathina ong'e chakre ka wuono ne anto kata ka dani no mi gino lakini chendo mar kaka wanene ka to na wacho ni nyaka ket gini maler mondo mi jo Kenya ong'e mok ni timo gik moko e siri nekech siri mane timore ka e secrecy mane ntiere kinda dani ni ne ng'enyie moloyo koro dhi olo to e gini koro mi kata koro jakom wacho na dani ber kuom sani to jo Kenya penjo ni to ber ne ni dak ncha ni wachnwa chon ber ma samoro neno ni koro mi mae ma mi neno jo Kenya mang'eny wacho no oyo kata ka samoro wacho ni gima jodongo chamo kolal ng'amo ng'eyo onge samoro gima jogi ochamie gini wanie mudho samoro bende onge gima ochamie gini ng'amo ng'eyo onge mak mana ni wang'ere wang'ire kaka tugo gi oja tugiega to jipenjo ni kata kanu tugo to kik utugi future wa nikech ing'e Victor ni jok mantiere gini ok bi winjo pek mar gini joma biro winjo pek mar gini mana kaka Nyarawelo sewacho to ambe asenuoyo ka gin nyithiwa ok gin nyithi joma no keto kok gini erokamano ere yo ma sirikal nyalo nyayo godo wach mar openness achiel kuom siro mar President William Ruto kano campaign any sirikande dhi bedo an accountable government, a very open and transparent government, especially on deals ma sirikal goyo gi joma moko. Aparo ni BOJ wasebet kwa uweyo kata ye kaka wan jofwambo. Inge pek mwasebedo godo
mondo wayud weche kuom sirikal. Apa ni nyaka gitim total overhaul mar communication margi. Nkech kanye ma weche nitiere. Ni neno kata vetting mar cabinet secretaries gi kaneno ng'ato ka ng'ato ne nigi shida mar communication. Manyiso ni gimoro amora ma gitime ministry gi mondo mi japiny obed kong'eyo gima timore. Ok gitim mapiyo piyo. Kora pani kanye manyaka gidog mondo ging'i ni communication structure margi gi japiny ni nade. To ka japiny nitiere penjo manitiere godo, duoko en tiere nango. Nkech ineno kaka sani kaka Wandai no wuok no. Kadine bed ni ministries te ne wuok stage ka stage. Titimo gimoro amora tinyiso japiny ni an kata Mbadi inyalo paro kane itimo ne vetting nowacho ni obro kata keto press briefing karibu week a week mondo mi oduok penjo mar japiny. To pok aneno kama notimo. Nowacho mabe nitie media center treasury kachacha ma pok obedo ga active. Modhi keto active. Koro mae sani ema nonego beni otimo gik makam nikech kata dani ni omako ofise gi office mar transport gi mar energy. Koro sani ema onego beni duoko gitima ngowa ja Kenya nitiere go. Koro kaka jakom no wuoyo cha sani koro technical team ne no nego beni nitiere kacha wacho na dieri koro kama wantiere kaka koro mar ketrako mano bedo sign gik mancho donka gik moko 20 mane idwaro requirements gi mae kaka gin magi oboke manyiso kaka ne gigi otima ngoa waluo chik nyaka stage sirikal nyaka communicate gi jopiny ne wasetimo needs assessment in sector kama mairi en our shortfall mondo wagap narogo gap mar shortfall ni waparo ni watim PPP ni okay to wanyalo resort to OTS kata mana RT kata mana SS mani wacho chacha manyiso ni koro kata ka en gima sirikal otimo to japiny kama ntiere negi confidence ni yawa anto na bedo part and parcel of gini wuotho ni ne wawuotho omiyo kata ka sirikal odonje kacha to en gima ana wuona tima ngowa ang'eyo nikech an be achulo usuru ting'eni kama koro jakenya nitiere jakenya nie mudho koro en mana gimineno press conference midhiro ng'ato wacho ni en kama mana kaka ineno kaka jakomo wuoyo temo mineno kata kana jakomo wuoyo jakenya ma kawaida ne nigi mirima nikech koro en ong'iye ni mae en tuk jo siasa okonene kaka en gima dieri manyalo konyo japiny koro magi gik monego beni ne sirikal koro wuok to nyiso japiny niya wanto mae shortfall ma wantiere go nikech kanchi neno kata ndalo mane Senate dayo do ng'ane Mbadi to kata Chirchir ni winjo ka gitemo wacho gimoro ni ka gima ne ging'iyo kata kaka on loading mar staff ma JKI ne giwene Adani mondo Adani o decide ng'amo kawo koro in nyisa ni ana tiyo to ng'at machielo biro to nyisa ni en kendo dwa mana yiero jok mobro tiyo go gi jok moko tiyo go jakenya matiyo kanyo iwe kanye in terms of cost ni winjo ka giwacho ni king'iyo gine mar jo Rwanda kaka no losi pesa mane jo Kataro loso godo gi mar Rwanda chene cheap tema ni winjo kata kaka penyo ni in terms of even tendering ingeno kidhiga to the highest bidder ing'iyo ga kata low bidding ting'iyo tango gango mo offer okidhi to the highest koro chal ka gima Dani ni was the highest dibeni percentage mar jo moko bedo factored in wang'e joma wadil godo Victor wang'eyo kaka piny Kenya okwadwa wuondore ng'eni okwadwa chalo gima mana kaka Nyarawila kelo gino maber okwadwa wuondore wang'eyo jotelo ma wadil godo wang'eyo jok mane ofise gi ma wadil godo mane mo miwinjo kata ka nyisi ni Wandai gi Joanna Mbadi waziri ginto gini gidonjo mana ni osenyuom gi e dala to dala magidhie ni en dala ma ji jokuoe dala ma gidhie ni en dala ma ji ringo pitipiti koro nyaka ngiringa kodgi ing'eni ok wadwa chalo gima walango gigi nwa wuondore kae gin gigi gido ka nosepedhi masa moro Wandai to koro support mana gini kata koro okelo gigi owacho to jok mano oyengo anyise no yudo ka pieno seguru tielo gini ka nose cham morumo en to koro nekech en sirikand ni nyaka koro ang'o tima ng'o nyaka koro ang'o bed gi gima iluongo ni collective responsibility mar cabinet nekech nyaka koro rit tije tadier mantiere ni gimora mora mineno itimie mudho Victor achiel kuom gima nyalo miyo samore ichichie gi gimoro en kineno ng'ato yango rombo gi katoke gi tok ng'ute
Tipenjeri ni ang'o ma mone yanga rombo. Gimbele kami yange godo ka. Ang'o momiyo ng'ani yango rombo gi katoke. Aidha en jajuok kata ntiere gimoro motim. Ntie gimoro motimo. Magi penjo manyaka jo Kenya penjre. Nekech Victor king'iyo JKIA en a critical infrastructure. Samora mora mi wuok oko ka kipenjo ki idonjo ti duogo. Jogi inja penjo ni ka koro nyaka staff mag JKIA gi dwa bedo wainde gi pachoka. To samoro ng'at mosetiyo gi wainde gi industry ke ong'eyo kaka jogo roko ji. To kidwa donjo ka itido ka koro ng'ani nyaki bede gi national heritage. Kamoro makata ki wuothie to ntiere ng'amo ng'e challenge mar nwang'o passport pachoka. Samoro ng'at mong'e ni kaka jam ng'ato nyalo dekie. Ma miyo ing'ene miyo ng'ato ng'eyo culture mar jogi. Samoro en culture matimore kaka gicha timore India kucho e kaka odwa ting'e okele ka. Omiyo mae to ido ka ntiere joma piny owacho no jok ma samoro nja nosebilo gini ma oseyiengene gi margi wacho ni ma tigolo ma e dowa kata itimo machalo nade tadani ok dhi ma igolo mana e dowa to kaka iwinjo gi wacho no adani bende bade dongo ofuku ge ber koro nyako tigo menda mo influence mo ng'e nang'owa gigi duto biro donjo ne gi kare to onge kaka inyalo golo gimoro e dho ng'ato to neno nang'owa gicho chiek to mogik mo wacho ne gini kadani ber tim gik mokelela ma jopiny neno. Erokamano nya Philip ngisa kaine sawaru moka omedo sama mbalang nya kwara ngajong reka boro mamoko tok sangwen watim mos makeni kawuono cheno no chako mole matin Philip erokamano nya kumwe thuro wach mari mogik reka chiel ke wach mari mogik gima ber mana kama wawachiecha kama watike god gima ber ok pandi gima ber bende nenore lela to kineno ipande ma okele nitie en gi wachne kinde duto to gima wang'eyo sani nadani ber makata njao dadi malungo nadani Tayaki moko nyakete wi mesa okete bo mesa nyakete wi mesa no kama danya nyara hapa ni mawi komate kabisa kaka jo Kenya wang'in kech kawoni neno Senate ni impeachment mar Kericho governor wang'ia ne mondo wanen kech kuchocho be weche ne ntie mang'eny taparo ni wach impeachment mar Rigiji omiyo ji wigi owil ni nitiere mar governor ma Kericho to mache be nche ntiere weche mang'eny ka gross misconduct mani winjo ke wacho mag Rigiji kora pani ja pinyo nego ng'i mano nikech ma owacho public participation ng'iya neni jo Senate mango wigni en Senate on trial erokamano wigni en Senate on trial nyarawila wacho kamano ka bende Fred wacho ni bende oneno kodhi chako joge adani ni gima ber okete bo mesa gima ber ikete wi mesa nyakwara ngajwanga juma manyien tarik 20 chieng' ma Shujaa Day chendo ma kaka wanene ok bibede yamo nyakwara mogi wakwang' moro makende wan be wakawe thuolo moro mar yweyo kata kamano idire kasa moro wanyalo bukra buka chieng' tich ang'wen moro kata tich abich moro obede kod special edition ma kaka wanene oriti makawuono kete mana ka Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat vinyl silk ya lita 1900 utasave 1250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies
gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. I'm Lindy Ajagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. I'm Lindy Ajagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mane Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakora mugajwang dakika ena 17 tok sadeka manotoka saa 4 mar okinyi makoro nyiso ne wadonjo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka modogo e nyakora mugajwang otudore kod donjo adani e sekta mar teko.
ka ne wawinjo ka jatend migao mochung' ne wechego mag teko e pacho kae Opiyo Wandayi nolando ayanga tudruok ma piny Kenya obedo godo kata oraka makambi mano mochung' ne teko stima mar Ketrako e pacho kae odonjo godo kata obedo godo kod kambi mano mar Adani ka bende giwacho ni mano biro bedo ka konyo e yaro lai mag teko sitima e pacho kae kendo biro bedo ka konyo e kedo gi lal mag stima kinde ka kinde mosebedo katimore. Kata kamano nyakwara Ramogi Juanga mbaka makamae wang'e ni jopiny okosebedo kokawe e yo makare. Nitiere jopiny moko makoro wacho ni ang'o momiyo kambi mar Adani ni ema nyaka koro donji e orake ke gi kembe mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano nitiere ber moko mobedo kokelo kata kamano jogo makwede bende biro bedo kang'iso ni ginto gikwedo gi yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Juanga kinyi makawuono antiere kae kod Victor Okuna mano engineer Victor Okuna ma en jalony e weche mag teko. Wadwa mar mondo mi wafun ni wach mar mondo mi waler ni ane ni kinde makoro Adani osedonje tudruok kata e oraka kod kambi mano mar Ketrako biro bedo ka konyo nade e yaro lai mag stima e pacho kae to biro bedo ka konyo e kedo kod lal mag stima poya nono e yo machalo nade. Oyawre Victor ichiwo nado kinyi makawuono. Oyawre nya Joyce chiwo maber. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Nyakwara Ramogi Juanga in bende kaka pili nyalo tudri kodwa ka ichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuo kari 36000 kaka pile an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa yanga Victor okinyi makawuono yando wawinjo ka jatend migao mar mochung' ne wechego mag teko Opiyo Wandayi nowacho ni donjo e tudruok kod Adani nyaka sani koro wacho ni deal makamano en mar omenda maderom bilion 95.68 ka bende en mano mabiro bedo ka konyo ahinya e loso lai mag stima mago miluongo kanyo kod dho ngere ni critical transmission lines kaachiel kod substations kata stations mopogore opogore mag stima mayudore e counties mopogore opogore kata mayudore kuonde mopogore opogore e pacho kae. Maduong' mogik nowacho ni biro bedo ka konyo e kedo kod lal mar stima makinde ka kinde mwanene pacho kato jo Kenya moko seche moko okelewa gik makamage gigoyo mana koko ni Adani ne dwa kawo paw ndeke mar JKI Adani koro osedonjo weche mag stima adwa ni lene giane weche makamagi biro bedo ka konyo yo machalo nade kata orak makamae. Erokamano nyakwara Ramogi Juanga erokamano Joyce mondo mi wachako rom ka kendo bang' ndalo mathoth. Mokwongo adwa moso nyakwara Ramogi maneno okinyi masani ne amor nikech wabiro ka mondo watwage wach mar energy kod wach mar Adani. Ka wadhi e wach mar Adani giwacho ni lai kata transmission line ma Kenya to kosebedo maber kendo aparo ni wasebedo gi lalruok gi Ketrako e wach mar no en gima osechakore chon mar manyo kaka wanyalo improve transmission. To kapok wadhi kanyo onego bed ni wang'iyo to transmission ni en ang'o nikech kata kapo ni Adani pok obiro ng'ama ni dala kae to wacho ang'o matimore e transmission line. Koro iyudo ka nitiere gima waluongo ni generation stima ni nitiere generators ma generate ma produce steam. Wan gi generating machalo KenGen kod independent power producers. Koro ka gise generate stima ni ginyalo generate geothermal mano Olkaria wan kendo gi hydros mani Kiambere 7 Forks. Koro mondo mi stima ni chop odi kuma kata kuma wantie sani ni nyaka wabed gi waya miluongo ni lai kata laini waya ma otud chakre kaini nyaka kumi generate electricity ni. To nikech iyudo ka kawuono ne wan ji adek kiny ng'ata chielo medro gero dala ni orucha achako biashara machielo iyudo ka kendo ne kawuono ng'ata chielo ma dwaro stima kiny ji ariyo dwaro stima orucha ji adek dwaro stima. Sama wagero laini mar stima inyalo gere ne ji 10 kawuono then bang' ndalo moko bang' higni moko 10 iyudo ka ji 20 omedore ang'owa e laini achiel. Koro iyudo ka laini ok nyal ting'o load chate makelnigo. Koro gima timore ga ni gradually serikal osebedo ka upgrade lines magi. Koro kata mana kidhi dala kocha nitiere Ndhiwa substation. Ndhiwa substation en substation manyien mobedo upgraded. Nobedo upgraded nikech South Nyanza ne niga gi problem gi stima.
iyudo kochopo saa achiel otieno to nitiere gik moko mag electronics ma ne ok nyal tiyo maber. Ne ok nyal tiyo maber nikech ji ne ng'eny e line, to ka ji ng'eny e line iyudo ka koro teko mar stima dok piny. Project no korumo ne an kanyo last year, to iyudo ka nyaka conductors mineno koro wawachogi odhurgi mana kanyo nikech ne nitiere gi problem gi compensation. Koro kaka saa dhi, serikal onego bed ni ng'eyo ni higni 20 mabiro onego bed ni jo Kenya di madhi tiyo gi stima, mano miluongo ni planning. Problem wasebedo godo e Kenya ka ni planning marwa ok ber. Wadil gi gima nitiere kanyo sani. Koro gik mabiro 5 years, problems mabiro 5 years, mondo mi wafosi ni gini nyalo kethonwa tetero stima higni 5 mabiro gino onge. Koro chopo sama owuoye sani ma koro stima lal throughout. To stima malal ni kwanza ok en ni mana like en kata transmission line. Wan gi problem maduong' e generating station. Generating stations mean ni sani wan gi around gigawatts 3,000. Mano the install capacity. To iga ka iga odiochieng' kodiochieng' ji biro gi machines manyien. This year January anting amanwa install ne 2 megawatts power plant. Materials madhi tiyo gi company madhi tiyo gi 2 megawatts Tatu City. Poro ido ka odiochieng' kodiochieng' ji kawo meters e Kenya Power. Odiochieng' kodiochieng' kembni chakore. Koro kata serikal pok ong'iyo ni to be transmission nikech ok idhi transmit gima onge. Chal ni idwa gero yo moro maduong' to kata geche onge. Ikuongo ing'iyo ni to bende wan gi generating stations madhi rom. To an adwa wacho ni gima inyowa mang'eny ok en transmission line. Ang'o ma inyowa mang'eny ahinya? Gima inyowa mang'eny ni kembni ma generate electricity magwa pod ni piny moingo demand. To matiende ni koro adani ni ema koro nyaka biya mar mondo mi okonyo nikech ko wacho ni nitiere mano iwacho kanyo ni deal kata winjruok mano mar omenda bilion 95.68 to ng'eni en winjruok mabiro bedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro. Piny Kenya onge kod nyalo mano mar upgrading kuonde monego bed upgraded mar mondo mi jo Kenya obed kod teko stima kinde duto maonge ng'ikruok moro amora kosango matimore. No. Kenya kachakre wayud uhuru 1963 nyaka kawuono. Gimoro amoro mosetimore nyaka stima moseyudore ka wasetime maonge PPP. Osetime gi loan mikawo matin tigero godo lines ma wantiere go. Kawa mistake ni wakawo transmission line ting'eni en achiel. Onge kuma inyalo chako yudo to kiseka ka signature mari miketo. Ng'amo keto signature kawuono kinye ne onge office. Oweyo shida tema ntiere ne jok mabiro. To iwacho ni ng'ato kosikawo signature mare moketo, gino bro bedo valid kanyo nyaka 30 years. Ma ka opo ni udwa ketho signature no kata PPP no, pesa mar ng'acha udhi kawo to umiyete kata gimotimo onge kata ntiere gimotimo. Koro an wacha mara dani to onge chieng' mana ayie ni onyalo yes obro konyowa lakini disadvantages modhi bedo go mang'eny en niya nitiere wind generator Turkana wind power station ogero nyien. Nitiere transmission 400 kilovolts mowuok Turkana nyaka Suswa. Actually the distance no en ga 428 kilometers. Kilometers 428. Gino no kawo billion 15. Man was the initial design mare nen 15 billion. Kasto after 3 years negi chaki mede to 28 billion. Gimomiyo negi mede jinekia. Kimedo kineno gik manyoro CS Wandayo wacho, nyoro wan gi Gilgil Thika Mala en 400 kilovolts to the 208 kilometers. Kilometers 208. Kichaki medo Rongai Keringet en kilometers 99.98. To kichaki medo Menengai Olkalau kod Ramoruti en 89 kilometers 89. Magi kimedo gite actually gimi kilometers 396. Koro gimidhi tim ma gino poko documents poko miwa godo mwanene to gimane CS Wandayo wacho ni lines adek go ma biro 396 kilometers gidwa loso gi billions 96. Tiyudo ka line mowuok Turkana nyaka Suswa ma bende ema duong'e sani moingo gite okawo billion 15.
Koro the difference mar pesa ni te ong'eny. Emo mi wach ni Adani deal ni en very opaque. Opaqueness poko kete ler. Pok wang'eyo ni jogi dwa timo ang'o. Gima gisewacho ni Gilgil Thika, mano e gima giwacho. To pesa di ma dhi tiye Gilgil Thika ni ok ong'e kuma entie. Gin gise sign deal gisedhi. Gisewacho ni wadhi miyou pesa no. Lakini pok ginyiso ni to thurdi buoro ma en 132 stroke 33 kilovolts ni odhi kawo pesa di ang'o midhi timne mopogore gi gima nitiere sani. Koro deal mar Adani ni en very opaque ma onge gimoro amora ma ng'ato ong'eyo. Jogi de gitimo niya, nikech Kenya kabisa ni ji olony. Ne giluongo ji public participation. Kenya ka nitiere all sectors, nitiere lawyers, nitiere engineers, nitiere gimoro amora. To gikawo document mar Adani ni, to gikelonwa to wanene kata un kaka jo media. To u go through it, umiyo jopiny ni ma kama e gima timo nade, e gima nie deal mar Adani. To gimiyo jopiny kata mandalo moko 30 ni jopiny onego bed ni analyze deal ni, to ging'iyo mistakes manyalo lokore. Ka deal ni ber, to watim nade, to wapass it through. To adwa wacho ni billion 95 bang' higni 30, mano pesa ma onego bed ni serikal ne float mana alone, to omanyo contractor magero lines adek gi tedichiel. Kosegero lines adek dichiel, to loan no ichulo kata kam bang' higni 10. To kikawo PPP, because PPP en public private partnership. After public private partnership, wadhi bedo gi miluongo ni PPA. Nikech nyaka tibed gi agreement. Ni to idhi chuli pesa ni nang'o. Pesa ma jogi dhi kawo 96 billion ni, kikawo a loan from international development partners, tidwa kete project ni direct, idhi do kidhi tiyo gi less than 40 billion, titimo gimoro amora mitieko. 40 billion kata kidwa chule 20% interest. After 10 years, ichulo less than 50 billion, yudo ka lines magi are up to the standard. Atunya kasani wang'eyo ni ka gino maduong' momiyo sirikal mano mar piny Kenya kokalo migawo mochung' ne wechego mag teko owacho ni gidonje ogirimiti kata gidonje winjruok kod kambini mar Adani en kotudore kod stima ma kinde ka kinde lal. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo chopoga seche moko to stima lal e pacho kae. En ang'o matimore? Ko nyalo mana yudo graph mano mokwong mar mondo mi Victor Kunole no ane ni ang'o matimorega gino momiyo nitiere seche moko ma waneno mana ka stima lal apoya nono kata gin seche mage obed mano mar odiochieng' kata mar otieno ma stima jathoro lal. Tang'o makelo lal mar stima makama. Tadira winjruok makama makoro sirikal odonje kod Adani e kind thuolo maromo nade makoro wabo bedo ka waneno ka lokruok nitiere. Ake kwa nyalo yude mar mondo mi onyiso ane kaka weche makamago o jabedo. Kata kamano kapok wayudo graph makamano, Victor, inyalo mana leronwa mana ka nyakwa Ramogi Ajwang' nene wang' jowi kanyo. Gin period mane ma stima jathoro lal ahinya? Kaka graph no, aparo ni jawinjo nyakwa Ramogi yalo neno graph ni maber. Koso dua wanyalo inyalo mana dhi mbele mar mondo mi ler. Kwa lere nyalo tan koso kwa lere my graph ma energy EPRA ochiwo ndalo 7 24 hours ochakre gi ka to dhe ka nyaka 24 hours 23 seche 24. Koro yudo ka ma ene Kiingereza, koro ma en saa ochakre saa at 7 all the way up to saa auchiel otieno. Koro yudo ka saa achiel ma entiere ka ma e sama wane gi pik ochakre around saa 11 gi nus. Saa 11 gi nus en around kaini ema pik no chakore. Kina the whole day tena ena constant. To kochopo saa 11 gi nus to yudo kendo curve ni dhia nyaka chopo pik. Matinde ni ji mang'eny tiyo gi stima sechego. Yes, ji mang'eny tiyo gi stima sechego to kanye kuma kendo stima lale. Koro sida monego bed ni wapenjore monego bed ni sirikal wacho ni to gaf chakre kaini chakre ka nyaka ka ang'o madang timne mondo mi wayud stability. Ka wanyalo bedo gi stability ma mwagolo hill ni thuri ni wagole te mondo obed abeda flat,
taparo ni shida ma wan ge stima ka kata wacha danini be waonge go stima kata mano lal JKIA molal cha olal gas between saa 1 nyaka saa 3:30 kan koro gima timore saa 1 nyaka saa 3:30 en ni generators mano wacho magolo mach gin gi level margi generators ko wacho ni en kata mana ogolo omi 100 megawatts 100 megawatts ni ok nyal kade koro yudo ka ochopo saa 11:30 to generators oketi at 100%. Manyiso ni gigolo mach to the maximum. Koro kanitiere generator achiel mobedo gi shida nikech shida nyalo bede. To kobedo gi shida to timo nade gima oluongo ni trip owuok e system ogore piny. Sama osegore piny dwaro ni generators modong' kate kaw weight kaw load mano timo nade mano ting'o. Koro kama kaka ok nyal share load mano ting'o ka to koro modhi bedo gi gimiluongo ni overload. To overload ni trip the whole stima manie Kenya. Onyalo chalo gi mesani kidon mondo iting'e nyalo ting'e ji adi ji ang'wen bedo ji ariyo kanyo bedo ji ariyo koni. Ka ng'ato achiel oslide mogore piny mondo mi mesani kik gore piny ji adegi nyaka tim nade nyaka ting'e. To ka ji adegi ok nyal ting'e to mesani bro timo nade bro gore piny. Koro mesani ji ang'wen go chalo gi generating stations moko ni Olkaria moko ni geothermal Naivasha moko ni Turkana. Koro ging'eny. Koro generators gi generate power dichiel teto gidhiro e system e grid. Ka achiel ogore piny kata mano bedo gi fault mogore piny generators modong' e Kenya kate onego bed ni nyalo ting'o load mar jo Kenya. Koro kineno graph maybe giduoke ane kineno graph mane wan godo kacha cha onego bed ni our generating much more generate oingo peak demand. Tur malo kacha cha ne en peak demand en mano kochakore saa 11 nyaka saa 1. Koro mondo mi ibed gi stability e Kenya e grid mari you are generating capacity not installed. One gi two different gik moko ariyo ka. One gi generating capacity en ma inyalo golo at any given moment. Yani stima minyalo dhiro. To install to en gima install gima ise guro kanyo. Koro inyalo guro stima manyalo mi 100 megawatts to actual monyalo mi en 80 kata megawatts per aboro. Koro actual 100 cha iluongo ni installed capacity to 80 iluongo ni generated capacity. Koro mondo mi wakonyre Kenya ka generating capacity ma wan go nyaka bed ata malo 130 mar peak demand. Koro peak chande kopo ni en 3 gigawatts. Our generating capacity nyaka bed ni en 3 gigawatts kigoyo times 1.3 mami 3.5 or 4. Mano kwa timo kamano to already wasekonyo ata malo 60 mag shite ma wan godo. To kopogore kata kod seche ma stima jathoro lale mano kochakore saa 11 odhiambo nyaka gimoro saa 1 gi nus mano ma midhiambo kuma isewacho kanyo ni en ga peak demand. Ang'o ni seche moko wajaneno ka nitiere gino miluongo kanyo kod dogere ni power rationing. Ang'o makelo power rationing kata bedo ni seche moko ken seche go maga peak demand kode ma sama joma thoth tiyo kod stima. Wachni mar power rationing to ere kaka inyalo tieki mar mondo mi seche moko jomoko wacho ga ni yawa wan pile ka pile kochakore kata gimoro saa 1 okinyi nyaka gimoro saa 7 waonge kod stima matende ni otimne gi rationing moro. So power rationing to biro ga kopo ni generating station moro ni piny iloso nikech magi gik ma itimo ne ga maintenance. Koro maintenance timo ga 30 days ndalo 30. Koro kao kata example ni geothermal ma Olkaria. Geothermal nitiere generator achiel magolo mami megawatts 180. Koro ka megawatts 180 odok piny nikech itimo negi maintenance overhaul nyaka yud ni regions moko mane power ne dhiye idwoko piny. Koro gitimo rationing niya giyawo breaker madhi kata ka en Suswa giyawo for some bang' seche moko matin kaso gimiyo power. Kaso gidhi kendo kuma chielo nyaka dok kendo Machakos giwacho ni jogi osebedo gi power wachako mayo gi power bang' seche moko matin. Koro rationing to biro ga ka nitiere ga generating stations mogo piny molor
to lorgi mondo timnegi mondo timgi maintenance. Koro mondo mi kik wabed gi shida mar rationing no, ema nanyisi niya nyaka wa increase our install capacity, nyaka wa increase. Wach mar adani mar biro manyo power lines ok dhi konyowa. Konyowa en niya ne giwacho ni wadwa manyo 500 billion kata 200 billion kata 100 billion to wadwa gero kambi mar 500 megawatts kata 1 gigawatt. Mwamedo ang'owa, mwamedo grid. Ka wasemedo grid, kata Lake Turkana nigi problem ama gitimo overhaul. Iyudo ka generating stations modong nyalo kawo load ma wan godo te. Lakini ka gima pod wan go sani ni generating stations magwa golo mach matin moingo peak demand. Anyiso ni power rationing ng'eny. To kendo ng'eny nche wan sindo. Sindo to weni koro imiyo gi stima 8 hours seche aboro kende seche 24. Otieno kotieno stima olal. Olal to duogo, olal to duogo. Koro mago nyise ni stima ma wan go e Kenya ka wan gi stima matin monego bed ni gima ne CS Wandai focus. No focus ni in the next 5 years igni abich mabiro wa increase generating capacity marwa from 3,000 ma wantie sani to almost 4,000 megawatt hours. Kwa chopo 4,000 megawatt hours, kata chopo 4,500 megawatt hours, ado isini Joyce, wach mar stima lal e Kenya ka en bro beda past. Temani adani idwa soe transmission ka nikech onge ja Kenya mora mong'e wach transmission. Nikech kata dhi madala kacha, penjo gi into transmission yen ang'o gikia. Kata mana waya gi ang'o matimore gikia. Koro osoe kacha nikech en the easiest. Ing'e ni simo ko jogi berie. Gino ni gini kwa kete Ketrako ka. Ketrako en ga government institution mang'amo wi gimotimo onge. Koro inyise ni gini gidhi timo gima kama. Kaso gima gitimo giwacho ni we waneg match for some dweche moko adek kama wasebedo gi problem gi stima. Yudo ka stima lal. Moko nyalo mana bedo act mar ng'ato. Onyise ni nikech gika bedo control gi thika ma wane gi National Control Center. Ng'ato dhi to switch off breaker matero mach kumoro. Kose tero mach to bedo a national une makuru lande. Kuse lande to wacho ni stima lal kin. Na paro no gi kaje. Nyakora Ramogi Ajwang'ie na mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani e twak mar wecheno mar mbako romo. Kae to waduogo wadhi mbele kod twak otudore kod weche mag teko mag sitima kik idhi mabor. Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulonge ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV.
Dial *811*709# to get the old rugged cross as your skiza tune. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jong wadhi mbele kod twak maro kotudore kod donjo adani e sekta mar teko mar sitima e pacho ka. Ere kaka obro bedo kokelo lokruok to ere kaka obro bedo kokonyo mar mondo mi otie kod midhiero mar lal mar sitima mosebedo kwaneno kinde ka kinde pacho ka. Fredo Suru ka nitiere Dandora Festo openja kae kata ngisa kae ni Joyce Mos na wendo openjo kae ne owacho ka ni ka adani nyalo miyo stima ok lal aoyaye bei bende oket mabe makare to dibed gi makare. Kembe Kenya opong' gi mibadhi aduwa. Seche moko inyalo keto token to tieko kata 2 days kapok iyudo duoko. Ka igoyo simu e Kenya Power to jo customer care kia wuoyo gibayo mana wacha. Emomiyo mulika ok nyal rumo. Penjna jalony ka nitiere yo ma inyalo ket kapo ni inyiewo token to sitima liel direct ma ok ni pod iketo kode e token meter. Aya sinene Fredo Osuru koluo chenro ka entiere Dandora. Weche mag nengo mag stima winjo penjo mabende Fredo penjo. Mago gin moko kuom achiedh nade ma jopiny kale kuonde mopogore opogore magidake. Victor. Iluonge ni Fredo Osuru. Fred erokamano kuom penjo mi penjo no. Adani to kod token marwa to onge gi tudruok moro amora. Adani gima tudruok mare entiere en Ketraco. Ketraco en tichne en golo mach kumo bedo generated e power station nyaka e Kenya Power transformer. Koro no wacho ni gini chako gi generating station. Kwa wase generate power iluongo ni 11 kilovolts. Mane kaka wa generate power. To bedo stepped up. Koro stepping up no en iluongo ni substation mane gigero. Koro substation mokwongo ni e power station. Koro kose wuok e power station onyalo wuok gi either 132 kilovolts kata onyalo wuok gi 220 kilovolts kata onyalo wuok manyien sani en 400 kilovolts. Koro lines adek gi ema koro golo mach chakre generating station nyaka kende substation mar Kenya Power. So substation mar Kenya Power ni en Kenya Power ema timo nade ema bro maintain. Koro kata dani dang bi e deal ni gin margi onge gimoro amora gi token mari mitimo. Actually adani ni to bro medo stima bedo mamalo nikech nyake be chule. To kisomo nitiere wan gi Energy Act 2019 makata ambe na participate discussion margi. Energy Act 2019 nitiere
imposition iluongo ni levies on public energy infrastructure. Mane kuma gidhi kawe pesa ni mar chulo Adani. Giwacho kania the minister shall in consultation with the minister of finance over time over time and by order published in Gazette imposed on any or all fuels or energy entered for home use in Kenya. Manomar fuel. Then Kibiro Kende Mar Energy Act still the same. Actually, no public body shall levy fuel on all public energy infrastructure without consent of cabinet secretary in writing. Koro gimagini wacho in Energy Act wacho ni cabinet secretary emanigi authority mar emanigi powers mar neno ni ang'o midhi timnade midhi chul. Koro the moment ma Adani nosebiro gin magibo bedo piny to giwacho ni okay wan gi billion 96 mwadwa ni mondo uchulwa. Koro gibro dhi energy infrastructure a bill mari mar token kacha ni wan gi fuel wan gi road maintenance levy wan gi EPRA and so. Koro gibro doko gimiluongo ni transmission levy. Koro transmission levy ka emibro kawo pesa matin tikete token mari. Koro sasa ming'iewo token to nitie transmission levy mibro timgo mondo chulango Adani. Mano tiende nang'o ji konyo token to gibo bedo ka giyudo units matin kendo. Dhi bedo matin nikech sani ng'eni waonge gi that levy. To the moment ma Adani osebiro wadhi levy dhi kete token marwa mondo wachak chulo loan cha. Koro idhi yudo ka sani ka ing'iewo token achiel Sh25 tidhi yudo ka token achiel en Sh28 nikech nyaka wachul pesa ma Adani dhi tiyo godo ni. Te mani pesa ni to ng'eny. De Adani wacho ni wadhi tiyo gi billion 30 mondo watim upgrade gi. De waonge shida nikech osetim gi for long. Kata mana 400 kilovolts mana wacho cha. Otime gi less than 20 billion. To onge kaka 396 ma bende chuok ne mantiere from Turkana nyaka Suswa idhi losi gi pesa ma en didek gimose los godo masuswa. Koro ino kaka onge gima ber. Ema wacho ni wacha mar Adani ni en odhi miyo cost mar stima dhi bedo malo to dhi bedo malo not bang' higni 5 not bang' higni 10 odhi bedo malo bang' higni 30 nikech en 30 years deal. Degi wacho ni wadhi donje PPP bang' higni 5 tinyalo wacho ni no wan kaka jo Kenya wanyalo sacrifice mondo wachul pesa ni bang' higni 5 ibed gi nafu. Kata de PPP wacho ni 96 billion ni odhi bang' higni 10. Nyalo wacho ni higni 10 we jo Kenya otimnade otem mondo chul pesa ni. Lakini PPP madhi bang' moingo higni 10 Joyce en PPP maonge gi any value modhi medo oganda jo Kenya. Kinyalo mana duoknwa graph cha mar mondo mi med lero ne nyako Ramogi Ajwang kaka inyalo kedi gi seche ma wanyalo wacho ni tiyo kod stima mathoth ahinya kendo gino mosebedo kamiyo stima lal kinde ka kinde mana kinyalo neno wang' jowi mari kanyo. Victor ing'isa ni kuma beto tulore gi mano nikech kwa neno graph makamano wantiere kod lines mopogore kata kamano kwang'iyo ka odhi seche wacho ni manen seche 24 ondike 17 kineno between 17 and 19 21 23 yeah koro between 17 and 19 mano is 18 kanyo 18 no emino ka koro kendo ochako idho kodhi malo to dhi malo nyaka 19 kasto nyaka 20 21 kendo koro chako dok piny 21 en saa adek. Koro gima timore ya ni sama ise atichka tidhi ot inyalo wacho ni akwongo adonje bathroom atim nade aluokra. Inyalo wacho ni adonje ot adhi chwako pi achwago dok strungi moro. Koro ichwake gi electric kettle. Koro mage gik nino ka stima idho ga chakre saa 12 nyaka saa 1. Gima nowacho ni mondo kony gini ma bende nowasedhi kaka energy engineers no propose ne EPRA ni mondo gikel bill moro mar solar water heater bill. Nikech gima idho malo no te ng'enyne en machwako pi. Obed ni chwako pi mitedogo nitie nyaka joma wacho ni wachwak pi kech aonge time wachwak pi matedogo chai akunga chwake kettle taolo majan kata olo iluongo na coffee timadhe. Kata idhi e bathroom
tikwongo idonjo waluokra piny to nade piny liet. Sama iluokori no itiyo gi stima mondo iluokri kode. Koro iyudo ka stima ni itiyo kode ma chakre saa 12 kadhi saa 1 all the way nyaka saa 3 ekochako dok piny. Mondo mi wakonyre mwagol thurno komalo mainyowano, gima niluongo ni solar water heaters mondo pige te michwako ochwagi chieng'. Koro kata kopo ni dhi luokori tiluokori pi mochwage chieng' solar water heater cha. Tiyudo ka thurno obro mabedo mana malo matis ne jok neno TV, ke TV ting'e ni kawo mana mach matin. Fridge mari ok dwach ni dhi keto fridge sama idhi ot, fridge iweka ni on throughout. Koro gima miyo thurno idho malo en ga mana ni aketo TV on, aketo lights cha aketo saa 1. Aketo TV on mara, adwa watch some movies. Kasa chaka achwako pi, adwa luokora kata luok nyithindo kata mur pi mar tedo chai. Koro chwako pigni emoseinyo wa e mang'eny sana. Sama wawuoyo sani ni serikal pango loso ute kia milion yani gin 100,000 kata mago ma nengo affordable houses. Affordable houses gi moro ka moro dhi bedo gi instant shower. Sama moro ka moro bedo gi instant shower, thurno dhi idho malo moingo gimoro amora. Koro kama ne rais wacho ni adwa bedo gi affordable houses ma kawo ute 1,000 kata ute 1,000,000. Akele system, aketo stima iye kanyo, aketo negi instant showers, kech nyaka luokri pi maliet, wabro bedo gi shida mang'eny. To shida ni wanyalo mana statua. Ka CS Wandai obedo piny, owacho ni nyaka kuma wabede sani ni wane kaka wanyalo medo at least 1,000 megawatt to our system. Ka onge mano, taisi ni kata dani yang bika malos magera transmission line lende manyien te moketh magi. Ka ok dang wane kaka wanyalo medo generating stations marwa kowuok megawatts 3,000 nyaka megawatts 5,000 e higni 3 mabiro, to wadhi bedo gi shida mang'eny e Kenya ka. Wach mogik, king'iyo kaka sani wan gi geothermal ema nigi 900 geothermal golonwa power mar 891 891 mane capacity mare. Hydro miyowaga 800 megawatts 800. Magi ariyo mamiyowaga power mang'eny sana. Mondo mi wakonyre wach teko mar stima, ne serikal okelo bill moro miluongo ni net metering. Maybe usenene kata pok unene. Tananda kwayo jofwambo, kauru net metering bill ni mondo ustudy go maber nikech en EPRA website. Ustudy go maber. Nitiere problem kanyo nikech giwacho ni ng'ama dwa install solar mibro usne Kenya Power ok inyal install power makalo capacity ma in go. To mane gima inyowa kabisa. Koro gimodwa ni mondo wakwa jo Kenya mondo mi wakonyre. Serikal oyie ni jo Kenya ng'ata kaka in inyalo install solar mang'eny dalani minyalo uso ne Kenya Power. Sama uso ne Kenya Power kopo ni iwuok Migori kata iwuok Osingo Sunais. Sama install solar mang'eny mokatigo abro kawo solar no tauso ne ng'at man machiegni dala. Koro onge gimone transmit. Koro transmission chatimo nade? Onge. Mane gima nyalo konyowa mondo mi watua shida ma wan godo. Erokamano ahinya Engineer Victor Kuno, jala lonye weche mag teko kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi watwago tudore kod weche mag sekta mar teko mar stima e pacho kae. Nyaka Ramogi Jwang' benda goni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machope giko mar twaka e chenro mar mbako romo. To mana kaka isewinjo ka Victor wacho ni ber ka wamanyo yore moko mag yudo teko mar stima inya nyako kalo e teko mar chieng' kata solar panels manyalo konyowa mar mondo mi wakeda kod midhiero mar stima malal kinde ka kinde. Nyaka Ramogi Jwang' bed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.
Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa